Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Anakamani ni nyakoro magajwange no kini ndi makare wakao thule ndi makere marua kiri machiegni ahinya chironi ndi masuri Mokinyi kochakore gi thul masani nyakoro msangwen mano maro nyango gere marua ni rui chieo ichuma leyo ndi mano makare kabende gi thulo ndi wan ka idi kod weche mathoth ahinya mwaikoni mari yangu ni mondo mi ingeni to piny chalo nade Okinyi ndi mano makawuono kama oting'o nonro mano mar Oboke chalo mano mar piny kidini ndi bende go mbaka to bende obro tieke ka Okinyi ndi mano makawuono kumano makri kodwa ka tutu kodwa live mago maktutu mpogore Facebook, Twitter, YouTube kachara koda Instagram. Nyinga Henry Okech machiegni wan koda chel ge Brenda Agenyo. Brenda Oyawre. Oyawre ina ndichio. Chio kare mana yin. Chio makare. Koro wadwa miyo janeno no weche manyien. Yes. Yono marademba. Matebore kone gi kocha. Yes. Machiegni ngoro maga jwangi jatend piny Kenya mulu Laktar William Ruto bende sani koro to seyo malich mokalo kweth mago oganda jo Kenya to mola hinya jo siasa bende kweto piny owacho mari tesre mabeyo yango ni onge koda ka agenda makare kata kamano gisiko mana ka koro ise kuom gigo endi mabende osebiro ka otimo. Jatend piny Kenya mabende ne luoro kuonde opogore e boma Nairobi yoro chuo wang'e dongruoge ma osebiro ka ichwalo oyango ni osetiyo makare ahinya kendo bende poro medo dhi nyime koda ka tiyo ka okwayo oganda mondo bi ochako miye sire telne mano mar ariyo yiero bendi biro timo higa 2017. We are now working. Sisi wakati tulisema kazi ni kazi, we meant it. That is why today sisi ni watu wa kazi. Sisi ni watu wa mpango. Tuko na sera, tuko na agenda, tuko na maono. We have a track record for what we have done. We can account for our present. And we have a plan and an agenda and a program for the future. Our competitors, they neither have a track record for anything they have done in the past. They don't even know and they cannot account for their present. And sadly, I say sadly, they have no vision, they have no plan, they have no agenda, they have no program, they have no vision for the future of our country. The difference between our team ya kazi na muungano na umoja ya Wakenya na wale ambao wanaendelesha matusi na makelele, tofauti yetu na wao ni kama usiku na mchana bwana. Ama mnasemaje Nairobi? Tuendelee na kazi. Tuungane. Mnasema tushirikiane. Wangapi hapa ni watu wa broad based? Wangapi ni watu wa broad based? Mnasema broad based tuunganishe Kenya. Tuunganishe Kenya. Tufukuze ukabila. Tuondoe chuki. Tuondoe migawanyiko. Tuondoe ubaguzi. Kenya iungane iwe moja. Hebu nione wala wanasema tuungane jameni, tuungane. Kabisa. Tutaongeza pesa ya kujenga barabara za Nairobi. Hapa Nairobi bado tuko na barabara nyingi ni ya matope. Na ndio nimeweka pesa bilioni 8 ya kujenga barabara za Nairobi na nimeongeza bilioni 3 na ndugu zetu MCS tupangane na wao ila sehemu kuwe na barabara na tuunganishe Nairobi, watu wa Nairobi waweze kutembea. Nairobi hoye! We have made that commitment that Nairobi must be motorable. Nairobi must be connected. And that is why we are expanding the road infrastructure in Nairobi County. We are committing resources, over 13 billion shillings, to build an extra 200 kilometers of road in Nairobi County so that this can truly be the hub and the city and the capital of the Republic of Kenya.
E kineno bende jatend piny Kenya Laktar William Ruto ne odhi nyime gi medo singo chenro mopogore opogore mag dongruoge ne oganda e kaunti no ma Nairobi. Kaka Ruto koro to singo ni obiro neno ni oloso dundu mag minyaga, medo gero apeini kendo gero chirni kaachiel koda ka ute manego gni piny. Ke Ruto bende koro to yango ni magi gin moko kuom chenro mage ma bende biro neno ni oganda e kaunti no ma Nairobi oyudo tije kendo gidago ngima makare. Hii siwa system inajengwa kuanzia mwezi ujao, mwezi wa 3. Sasa tutaanza kujenga madaraja. Hapa tuko na daraja 44 kwa hii Nairobi River. Ndio watu wa Nairobi waweze kuvuka hii Nairobi River bila ya hatari na bila ya kusumbuliwa. Wale wanafanya biashara ngambo hiyo waungane na wale wanafanya biashara ngambo hii. Wale wanafanya kazi ngambo hii waungane na wale wanafanya kazi ngambo hiyo. Ndio tuweze kuhakikisha ya kwamba city yetu inaendelea vile city zingine duniani inaendelea. Pia hapa tutaweka maduka ya wananchi wa hapa kufanya biashara. Hapa vile vile tutawajengea manyumba. Sikia bwana. Hapa tunawajengea vile vile manyumba. Na ni nyumba ambayo wewe mwananchi wa kawaida utaweza kulipia. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Mnasema tuendelee na kazi ama mnataka wale wa majamaa watuletee vitimbi? Tuendelee na kazi. Wawache sarakasi. Wawache sinema. Wawache vitimbi. Wawache matusi. Wawache ukabila. Wawache ubaguzi. Nairobi tuende mbele. Wangapi wanasema tuembee pamoja jameni? Wangapi wanasema tuembee pamoja? Senator ma Nairobi moluor Edwin Sifuna pende kuru mager mokalo koda ka governor mare mano Johnson Sakaja ka otendre koda ka moko kuom chenro ma antiere county ni mano ma Nairobi ma bende koto no chwale lwet piny owacho pacho kaendi. Moluor Sifuna oyango ni en kaka senator ma Nairobi ne ko sumpache e kina bende koro to Johnson Sakaja governor e county nogo ne ka moko kuom chenro ke ne chwale lwet jatend piny Kenya Laktar William Ruto okwedo gino indi kendo yango ni pod biro medo chung' ka tiende mar kwedo ni wera mano en gino madhi ataro kod chike mapachuka. Just last week, the governor of Nairobi City County, Johnson Sakaja, in his address to the County Assembly of Nairobi, derided what he termed the NMS experiment that left us with a Kenya shillings 16 billion hole in pending bills and vowing to never engage in similar misadventure. I wish to remind Governor Sakaja that the Senate in fact directed that those NMS pending bills were the responsibility of State House, from where he was speaking yesterday, since the accounting officer for NMS was the comptroller. He should have used the opportunity yesterday to remind the president that thousands of contractors and workers are still owed money by State House and their livelihoods remain in peril as Ruto continues to ignore them. This agreement is a blatant continuation of the NMS model and with it, the culture of unpaid bills, weak audit systems and unbridled corruption. Fourthly, it is in the public knowledge that the national government owes Nairobians over 100 billion shillings in unpaid rates and other payables from national government institutions. Ruto throwing around the figure of 80 billion as a symbol of his generosity to the people of Nairobi is nothing but a ruse. Fifthly, the national government continues to hold on to functions that are solidly county functions under the 4th schedule of the Constitution. For instance, the Constitution recognizes only 2 levels of roads, and that is national trunk roads and county roads. Kenyans must note that national government agencies like Kura and Kera continue to insist on doing roads in Nairobi when they clearly need to hand over those roads and the attendant resources to the county government of Nairobi. Weche Sifunago bende ne osid koda ka jaod bura ma Embakasi East Migosi Babu Owino mabende koroto tuoni Governor Sakaja ticho tamo gino maduong' mabende koroto miokao moko kuom chenro mag county no kendo keto e lwet piny owacho mamalo. Migosi Babu Owino medo seyo malich mokalo Governor Sakaja ma owacho ni no wuondo oganda e county no ma Nairobi mane kinde yiero ma higa mar 2022 ne obiro neno ni okelo negi chenro mag dongruok gino mabende koroto wacho ni omiyo oganda e county no ma Nairobi kalo e midhiero mopogore. Value, and therefore as a governor you say and you want Nairobi to work. Nairobians are mourning because of your incompetence.
You've let us down, and the national government, you are also very incompetent. So an incompetent body taking over another incompetent body in the name of delivering. What a shame. This is a race of two pygmies competing on who is taller than the other. What a shame. Nairobi itself has not received serious projects from the national government. Then the national government is coming in the name of delivering Nairobians from the bondage of incompetence, from the graveyard of corruption, from the cemetery of confusion. And clearly, this is a sham. Governor Sakaja has reduced himself because right now he's going to work under the county government, under the national government of Kenya, which means that all his roles have been waived. He has transferred all his responsibilities to the national government. So we condemn this act, and I know that there's nothing new that is going to happen. Transfer of a function like roads, transfer of functions like water, street lighting, and garbage collection. This is just going to be new corruption. First of all, the national government should jogo man kod ng'ol pacho kae bedo koro kwang mondo mi odonje e riwruoge ma opogore kendo bende one ni koro maendi omiyogi thuolo mar yudo dongruoge ma pacho kaendi kaachiel koda ka sirwa bedo osebed ka koro ichiwo koda ka piny owacho. Fellow Goblis nigi mathoth. Kwama kamae ogol kod Mikai Caroline Agwanda, ma en jang'ad rieko ne gavana e kaunti ma Kisumu ewi jogo mani kod ng'ol. Okoni tend kaunti ma Kisumu komakore gi riwruoge mamoko mok mag piny owacho kaka OWID mitayo gi mabul mar CBM Global Disability Inclusion ni kod chenro malong'o mar neno ni jogo duto mani kod ng'ol e kaunti no odew kendo sire yo malong'o mar chuogo nigi tije ma ginyalo konyore godo kokalo e riwruoge ma gintiere. Governor's manifesto is clear on disability inclusion and partnership, and we are partnering with CBM Global Disability Inclusion through the organization that they fund, that is HOWID. So CBM Global Disability Inclusion supports Hope Women with disabilities to run project called OPD Lead Project Phase 2. So this project, one of the activities is to engage the caregivers. So for those caregivers who are at home and they've not got an opportunity to join support groups, we call upon you to join the support group. You can reach out to the county health department, they will refer you, or they can reach out to the HOWID team so that they join the caregiving, where they share the challenges, and if there are supports or programs for training. They've been trained on child rights, mental health, disability inclusion, and how to start a small business that can support them. We are looking forward as a county also to work with our departments, that is the agriculture department, so that the agriculture department can give seedlings to the caregivers for food security. Orka kore Vivian Sikinyi ma en apisa matayo chenro e riwruogno mar HOWID okoni kuom kinde mathoth ng'eny jogo modak kod ng'ol osebedi kiweyo oko e chenro mageto bero ngima jo Kenya kaluwore ni gionge kod riwruok margi motegno. Bende olero okenge ma giseketo mar konyo jogo modak kod ng'ol e bero chal mar ngimagi ka gitiyo machiegni gi tend counties ma pacho ka. This program is the OPD Lead project, and by OPD Lead we mean organizations of persons with disability, leadership, engagement and development. So CBM Global did a needs assessment and realized that in the communities, the OPDs, which are groups for persons with disabilities, are
are not at the seat of decision making. The program came in place to support and work with organizations of persons with disability directly. Surely, the project has worked with 11 different groups from 8 different counties, and we are here today in Kisumu to see the benefits of the project and how it is so far. One thing that is to be highlighted about the project is the importance of persons with disability coming up with their own initiative, because themselves and working with the community and the people in their communities to learn about different aspects of the project. So I'd like to call upon every organization, national, international, and the government also. It is good to work with the organizations of persons with disability and let them lead their own initiatives. Working with them demonstrates that they can be able to come up with their own initiatives and they can be able to lead their own initiatives instead of bringing to them what we have already designed. If we give them a chance, if we give them an opportunity, they can be able to design their own initiatives, their own projects, and they can be able to work together with their own community and deliver. Kindego bende, jogo manikod ng'ol to sendikore girube, olero kit ber magiseyudo e riwruogno mar CBM Global Disability Inclusion. Naitwa Catherine Wafula. I'm a member of HOWED na ninashukuru sana. CBM imeweza kutuinua kama wanawake wa Lungani Cynthia Tieno. Waseyudo kony kaka wheelchairs waseyudo, wheelchairs gikonyo nyithindewa mondo at least ginyalo move from one place to another. HOWED osekonyowa nyaka gi yedhe, wan gi nyithindo moko modak e yath go ema konyo ngimagi. Felo Gobliso Cheng, Kisumu County, Kala TV. Oganda Judin mara jokopere koroto chako ayanga nyasi mabenongere kaka sap buru nyasi no mabende koroto igiro ni dhi nyime nyaka thuolo mar ndalo 40 mabiro mano ka irwako godo nyasi no mar Easter. Nyasi makama yari en nyasi no mabende Judin jokopere timo kaka iga e piny mangima ka bende odiochieng'no manyoro e pacho kaeri. Achiel kuom jodolo mano mar dino mar jokopere kowuok e kanisa no mar Holy Family Basilica mano Father Davis Kamau ne ogolo kwayo makende ne oganda e pacho kaeri mondo mikoro to ne ni e kinde ni eki gidango ngima makare kendo giweyore koda katimbego maricho. Ni muda wa kujua kwamba tusipigane, ule umoja unakuja na unaonekana vyema siku ya leo na siku zingine. Na kufunga sio chakula tu kama vile Baba Mtakatifu Leo wa 14 anasema, kufunga pia maneno yetu. Sio kuwaumiza wengine, sio kuwadharau wengine, sio kuwahukumu wenzetu na jirani zetu. Kwaresma inakuwa ni nafasi ya kurudia Mungu na wenzetu. Na kwa hivyo tunapofunga, tunafunga tukijua kwamba ni wengine tunataka kufikia, hasa wale ambao hawana. Na kwa hivyo lengo la tatu la Kwaresma ni kumaanisha kwamba tunafaa pia kuwasaidia wale ambao hawana. Lakini cha muhimu ni kujua ni safari. Tunasafisha nyoyo zetu, tunapata nguvu ya imani katika maisha yetu, na vile vile tunaendelea kutayarisha Kristu afufuka katika nyoyo zetu. Tunakumbushwa tuko na udhaifu mwingi sana kwa maisha yetu, na zaidi ya yote tuweze kujiimarisha vizuri katika Kristu, tuweze kuimarisha vizuri katika imani yetu ili tuweze kusimama vizuri katika maisha. Kwa kila Jumaa tunafaa kujifunga hasa kwa kula nyama, lakini pia tuweze kusali na kutembea na Yesu katika njia ya msalaba. Buok maduong' ahinya bende koro ne omako anyuola no endi mano mar Vincent Ayomo rawera ma jahiga 20 to kod buru mabende ne ochiel gi magina kadak ne mano ma Kitengela bo ne mano ma Nairobi e kinde bende ne en nyasi no endi mano mabende obago koda ka mar siasa mar Edwin Sifuna ka achiel koda Kalange ni kane gidhi mondo mine tim bero mar ringre Vincent Ayomo ne ochungi gi kendo nyisgi ni ne onge report moro amora mabende ne yango no nego bende koro ne timo bero ne Vincent Ayomo. Nilikuwa najua postmortem watafanya leo. Sasa tulipofika hapa tena tunaanza kuzungushwa. Tumeongoja tangu asubuhi saa 12 mpaka saa 4.
ndio tena tunaambiwa ati bado turudi tena Kitengela, sijui mali walimlekesha mwili sijui nini. Sasa tuelewi mambo inakuwa aje hapa. Na unajua sisi tuko kwa familia, tunaomba for justice. Waone venye watatusaidia. Serikali ndio wanajua venye watafanya hii mambo. Waone venye watatusaidia. Sisi tunataka justice ya Vincent. Na sasa tumekuwa tunazungushwa kuja hivi, enda huko. Ilikuwa ni jana, tena tumeambiwa ni leo. Tena leo tunaambiwa turudi Kitengela. Sasa tujui tuende wapi, tufanye nini. Ndio atuelewe wanataka cover up hii maneno, kama familia. Kulingana venye wanafanya, na unajua nimeona Vincent sasa amefura. Amefura kabisa. Na sasa mwili inaharibika. Unajua postmortem inafaa ifanywe haraka. Mwili inaharibika. Sasa sijui serikali wako na nia gani na hii maneno. Hatuelewi. Inatuuma sana kama bradangu kukaribu kupasuka. Ameoza already. Leo ni siku ya 3, kesho ni siku ya 4. Ameharibika. Na si kifo ati alikuwa mgonjwa. Kifo tu ya serikali. Tunaumia sana, tunaumia. Kama bradangu anaharibika kwa mochari. Na hakuna hata kitu tunakuja, tunarudi. Sasa hiyo ni nini tena? Kura moga juang ene gino maleta hinya ka jago mapino wuok ni dhi menyo ne familia mare yo ne ndimano maratero kata jago mabende odhi chopo kama onego kama owinjo ka onyalo chope nikech onge koda ka agenga gi ng'ato. Yes. Aito ikawo ngimane oko gi jago ma onego beni rito ngimane. Jogo monego beni chiwo arita kwe. Pero gima leta ahinya kendo wach marach ahinya ne bado bila mapacho ka indi kuom nek makoch magisebedo ka gitimo ne okanda jo Kenya maonge kod ketho. Yes. Mano musaidia ne familia mar Vincent Ayomo kuom tho mar Vincent Ayomo kata kamano duto kuom duto owene Jehova Nyasaye. En mana diera makende. Ok wanyal wacho tho ete ne mane kaka Nyasaye no ochano. Emomiyo aja wacho ni wang' kar wang'. Manyalo wacho ni mane ka Nyasaye no chano. Mano onge kaka Nyasaye no chano. Mano ok omakore gi Nyasaye. Mano ok omakore gi Nyasaye. Mano nyiso ni en wang' teko maduong' mokalo ma piny owacho. Gima diera ni to ang'o momiyo piny owacho ok dwar ni mondo timne chenro mar bero. Bende bane gima chanda samoro ibiro fwenyo adiera makende ni tang'o mano okelo tho mare. Yes. And ang'eyo maber ahinya ni kata bende ibiro fwenyo ni nonege gi lisasi kata gi magina to onge gima sirikal biro timoe. Duol mochung' ne rango bila pacho kaeri aipoa onego wuog oko mondo mi koro to donjre wachni mar neno ni familia no yudo ratichgi. Pani en adier makendo onego gidonjre kata kamano waseneno ka en duol mabende time tich moyuothore kabisa kendo bende ok onego beni bedo godo kata pacho kaendi nikech an tich ma aipoa timo ka ng'ato nyalo penja to kanyal duoke ni aipoa timo ang'o. Apa ni weche mag telo kachiel koda ka siasa mang'eny manyalo bedo ni samoro osebedo ka duol ni to ma en achiel kuom duol monego beni tiyo kende en owuon mondo mi tijene ochomre makare. Aburo manyane jaduong' Rafael mabedo chune aipoa bada ni endi mano ma Kisumu County gin bende gibigiwanwa kod mbaka ni to gin kaka oganda mabende kata kaka duol nogo mar aipoa ang'ono magitimo ng'ur maka magiendi kata buche mabende waneno ka kore mako kotende koda ke weche mag obila. Koro boga jwang' yie mondo wawege kanye riti masani nyinga Henry Oketo thuolo machuok oduogo. Nyinga en Brenda Agenyo. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon kaachiel kod miel motimo cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa.
Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho,
warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde, ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde, ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde, ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa.
Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo
nyaka saa 11 mamidhiambo kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo Cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde, ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo Cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. Mana kamano janeno mar Kala TV aneno ka dakika osedhi kanyo do kanyo dakika 8 romo kanyo saa 1 mar okinyi waseduogo kaeri namba machielo kaka ne wawacho ni kanyo ne wadhi duogo kaeri mar kelo ni kanyo nonro mar Oboke ano ka waseduogo kaeri gi nonro mar Oboke kendo waikore malich mokalo mar kelo ni kaka weche chalo oko kanyo miyo kamoro moro maintiere pod wamedo mana rwakini machiegni medo mana kete wang jowi mar Kala TV nyalo yudo wachiel kachiel kokalo kanyo mbui marwa mopogore mano mar Facebook Kala TV Live, mano mar YouTube kachiel koda ka TikTok bende nyalo yudo wago kanyo. Henry, aneno ka weche medo mana gidore, weche medo gidore. Mokwongo wapenji ni okinyi mari chalo nade? Chung kare. Ok aneno richo moro amora. Yes. Wamiyo ruoth erokamano nikech omiyo wathuolo nyadichiel mondo wachak wayudre kwa ngima. Nyoro ne yuagori na kanyo kaka weche gwen kumia kocha Manyata weche gweko mag insecurity nitiere kauno chalo nade? No, insecurity ngine ok en gima nyalo rumo dichiel kata immediately. Ikani chiew gokinyi winje wach moro kata mata moro gido amor ni yudhe mag vigilante ne wuotho nyoro and maybe kura nyalo wacho ni action no sechak kao weche gwendi maneno rite kwe okete makare but mago te okoromo ni wira yoro ka nyithindo gi nyithindo moragere utewa to gima liti mogike ni jonyuol gi machak pando gi mondo meki gitimra nade kiki yudgi koda ka piny wacho kata jok ma onego beni koro konyo gi mondo me giriere. Mane wacho mane wawacho ka kocha kola chaka nyoro kendo pod wamedo mana wacho ni kain janyuol
ting'eyo ni samoro nyathini wuodhe ne ok beyo. Take action mowinjore nikech kochopo kuma koro winjo ka joma chon nowacho ni ka ok ipuonjo nyathini to piny biro puonjo ni godo. Sani piny puonjo gi e yo marach. Nyocha waneno ka nyathi moro no wang' kendo mana kijana mapotin kendo moro be adwa nyisi notimore nyore kaunti ma Kakamega. Iwang'o gi sani koyudgi to en gocho gi wang'o gi nek. Kendo mano ber. Yes. Ano kagomb ni mondo mi ochope ochop kuma kamano enjo. Okagomb ni mondo mi ochop kuma kamano. Mondo kik ochop kama kamano kaka ok igomb no. An ma an. Kasefwenyo ni mondo kik nega. Yes. Then let me just stop gima nyalo mi nega no. Wawera timbe go mag njore. Timbe mag njore go to koro ok nega. But the moment maseng'ado bura ne mano manyaka tim. Koro ng'ado red. Koro adak e deposit mar ngima. En ria neno picha moro mar yawuoyi matindo vijende matindo kabisa mana jo teams kaka none wachocha gigolo nyaka t-shirt magindiko godo ni giluongore ni Rambo something kaso gigoro kanyo pala moro magiketo ligangla giketo t-shirt kanyo ni mano kore alama gi yani kuoni en gima tinde chon ng'ini ji ne pondo ng'ama ne jakuo ne tek ng'eyo ni ng'ane jakuo ni manya mondo mi nyaka yude rado koko nyaka ng'ane mosebedo ka kwalowa tadwa nyise ni sani nyithindo gi ok oluor gin nyaka group giloso nyaka t-shirts ming'eyo gi godo kendo sirikal oketo thuolo no ahinya and I blame sirikal with reasons. Sirikal oketo too much freedom and too much right ma ng'ato ng'e ratiro mare. None this right to life. Onego beda right to life, yes, ni wan kode. But the moment makoro, idwa ketho go ratich ng'ama chiel nikech in gi ratiro mar bedo mangima. To onego bedo taken away. Number 2, yudo ka sirikal ochako ketho right from primary and right from ot. Not even right from primary, but right from ot. Yeah, right from ot kaindi. Ni nyathi bende nigi ratiche makang'e jonyuol chwale. Odhi ni ka chief moro kata ka jofeda moro kata ka jokanye moro. Ineno. Mano sirikal oseketho. En awacho gini awacho gini pile and pod abiro nuoyo makata rach ne ng'ato kato ber ne ng'ato, I don't care. Awacho gani the moment ma sirikal kata the police officers timo their patrol to weche adek biro ga. Mokwongo en ni operations mage ginyalo shoot magineki, ginyalo shoot mang'ado injury aito moko nyalo escape. So obedo ni ibiro yudo ka report mawuok during our operation we managed to shoot 2 dead, then 3 escaped with the minor injuries. That is just example for the number. Then we arrested 4. We arrested 4. We shot 2 dead, Magwar 6, and 2 escaped with minor injuries. Magwar 8. Doing for example 8. So the question monego pera kaka janyuol. Among the 8 people mane okadhe lweny ni kechies giringo moko motony moko nigi minor injuries moko bonegi diponi nyathina na achiel kuom onegi diponi nyathina na achiel kuom modong injury diponi mara en motoncha to kotony what next action mane mikao kaka janyuol sani aneno ni even our churches kanisni wa oningo beni kwa ushukani Yoro katinde kanisni matinde irwaki mana koponi in lweti moro in gigi moro lweti kendo ko area kanisa irwaki to timni miyo yudhe mapod ngimagi ni piny ma samoro poko yuto margi oseyudore kanisa weyo gi oko bende kanisa osekawo ushukani maber mondo miyo ne kanyo ni maybe gichiwo puonj ne rowere gi eki ere yo magi nyalo konyo godo mondo mi nyithindo matindo gi owe yudore situation aina gi wan gi jonyuol and okaro blame jonyuol bende ahinya to bado na blame jonyuol. Wan gi janyuol ma is a single parent. Wan gi some single parents. Ma raise nyithindgi ma ok nyal fwenyo ni na single parent. Kabisa. Kendo nyithindgi are very disciplined. Discipline ma ka ng'ato nyisi ni mama ni odagi nyathina ni kende maonge father cha tinyalo wacho ni okapar okinyal yie father ni odagi nyathini maonge miyo okinyal yie but wan gi moko mabende nigi chuogi gi mondegi gidak kanyakla te to nyithindegi olokore aloka gimoro nono olokore guoswao. Parenting of nowadays compare gi parenting machon anyalo wacho ni one parents ma nowadays one parents masani we have failed. Janyuol okawo nyathi oweyo lwet med
nyathi dongo mede mana ko nyathi janyuol wuok e ot gokinyi sa 11 ikore odhi tich wawe nyathi kapod nindo mede ma iko nyathi tero skul janyuol duogo godhiambo odich gi sime ma onge samo nyalo ng'iyo kata ne nyathi timore nade nyathi kimiye report ma wacho nyathi ni kama to pingo ma nyathi no ok nyalo bedo kama nikech ok wang'eyo nyithindwa right from the time ma gidongo godo. So we need to change, we need to create time kata bende mana ni watiyo wamenyo negi, we need to create time. So ata paro ni kata konegi to mano is a good move. Sani tinego gi. Kendo ber malich onego thol ga thola kabisa. Juma ni kinyalo ka in ng'ama dhi e mbui kinyalo neno pichni kata nini mag jogo mosenegi kaka jokuoge. I'm telling you they're close to 10. Just imagine. Ang'ene gini ka wache kama tang'eno rach ne ng'ato but wakete yo machielo. Imagine iwuok gokinyi ka koro sani wabiro menyo. Yes. To iyudo mari matino. Let me talk of jok mamenyo mayudo margi ma daily. Yes. Mopogore gi monthly ma marwane. So ng'ama dhi gokinyo mondo kibuche moro mondo chiro ne moro kata mondo kare moro mar menyo by saa 11 okinyi ng'ani osechiew osedhi kare mar menyo ang' oduogo saa 1 odhiambo oduogo menyo ne nyithinde to oromo gi ng'ato mane odwa nokaw mayo no wuotho korandaranda gimotimo omadho manjaga ineno kong'e momadho ene group oting'o na parane to mayo mama ma is very innocent modhi manyo mana ne nyithinde mabiro thagore godo dichuo mama bodhi manyo ne jogi mabiro thagore to ni idwa ni mondo abed piny mondo apak ne sirikal ogine kiknegi mondo magi ama onegi ing'e gima rach mogik ni sama gimaini be ogima yeyo mayot ginyo mfa ginyalo kata negi ma nyithindi dong kathagore ginyalo wegi hinyruok machako keti piny for days. Tinde ogima yeyo mayom nigi biro nigi mai pala beti po mana ka in pinyelo. So I will advocate mondo negi. I will never say ni mondo serikal omagi. Mano pacha kaka Henry nikech you know that parent hodhi nego cha motongo cha oweyo gi songa for example kaka ano oweyo ga lamano. Number 2 konegi to weyo that family mano depend kuomi engima mateki mogik koreto konegi to where is the big deal there? Mano ni kanyo gino kanyo nuchio makare ilo kanyo ni Omabei County uchio machalo nade kasipol kabondo ngwengo eko mag Omabei Town uchio machalo nade kama mrama untiere Rangwe kidhi adia kamano ka usmaro yugi magwanga akao mani longo ni governor to be ngata mosenyiso chung mare ko mad dwaro governor position mara mano jatelo to be nchano ka jatelo ywak chien kanyo malich mokalo itere gi CPD olorne apis Mikai Gladys Wanga yana ya wajatelo apis otia otiek tam ne utim tijene to kochopo 2027 menyane tu koro ngato japinye makoro go ekogno to wuogo ko wachni wan ng'ane moromo ng'ane makoro romo joma be uchiew nade wakao kanyo mos mar DP maru migosi yugi magwanga kadhi nyake kaunti no iko ma Migori kocha jo Migori udhi nade lwenj polangi kane dhi nyime Migori machalo nade kin masara gi ng'ane be nano kano guk mager masara go chilo giride Ochilo bai. Lisekete mani longo ni mak nyameta. Ochilo bai. Migori oseketo siasa malo muso komno mar governorship ka okodhi bedo mayote Migori jabedo kama in fact kaunti Mama Bay ema go peaceful. Nege peaceful. Kata mana kati mwa Kisumu ni be okase wije ga weche mapeka Kisumu eno mana kajo chunga goma na siasa gimosa penyi kanyo poko neno lwenya inya poko winjo ka lwenya secha kumoche kaunti ni ma Kisumu boron gi one very peaceful but Migori tell all along wale monyo dhia kamano nyaka top 2027 very peaceful kamano go ma Kisumu ngeno kanyo ni chio makare kama mrama intiere wa musika nyo kupinyene good morning rapane anyangre jer woda deyo raje tulwange tendo ka chieng' moro tieke wuoke e pisi to nego be ni tulwange tendo manyo anena ne to ong'i ni to ng'ama nyalo tero kaunti ma Kisumu ni mbele ng'ama nyalo go kode okang ok jo pinje mamondo ng'i ng'iyo to mean you see kisebedo jatelo to ibe nikech jok mane itiyo buite ing'e maber ni ng'ani notiboya maber and ng'ani so onyalo bedo ng'ama ber kata onyalo bedo ng'ama aeto ok nyis japiny mae ng'amo yier but iwacho ni I would wish ni ng'ane kanyalo bedo to bed maber but iwe japiny makoro yiero ng'at ma gidwaro
Wadonjo kanyo ito Oboke. Achiel kachiel wadhi chako kanyo gi Oboke ni mar Daily Nation. Daily Nation ema wachako godo. Aneno ka picha moket kanyo mar gavana ma Nairobi County, mano migosi Johnson Sakaja. Sakaja okuyo, Sakaja omako mana tike, Sakaja nono, Sakaja wuoro. Enanda siege. Enanda siege kabisa. A fresh plot to impeach Sakaja. Will he survive this time? Hey. The other time it was Raila. Yes. Raila. So will he survive this time? Will he survive? But again, yes. Kupo ni nitie kaka violate the constitution to fine. Inyalo ng'ini to bende en gima wath mondo mi ng'ato bed impeached. Yes. To kok en gima wath mondo mi ng'ato bed impeached, to ma will go nowhere. But I tell you, for now, this one is going nowhere. Chinomoka no hand over Lotna. This one Sakaja is going nowhere. Yeah, Sakaja is going nowhere. You bring it on, you will see. One of the Lokanya ite mara ngwen nyake ite mara beach. But remember ite mara uchiel, one tire kanyi dikoda ka NIS report, mabende nchukulu kaina 1,000 Kenyans are still fighting in Russia. Poni Russia kocha chande. 1,000 Kenyans fighting for Russia in war. Ambano ni malo Henry. Ni malo. Okay, na kane pinyo wacho kare no sebedo ka wache before. Yes. No ka Kimani Ichung'wa no wuok mager mokalo. Kendo no chaya hinya gimomiyo oganda jo Kenya mathoth nyalo bedo ni di gore ne lweny magikie kore katache. Gini gikia lweny ni kore katache to giyudore lweny ni gima rach mogike ni keto gi mbele kaito gine magiwito ngimagi. Mane gima rach kende. Koro kanyo en matter of life and death. En death. Lweny ni kidhiye to idhiye tho. Ne ja Kenya mapod dwaro dhi e lweny ni. Ganya ni en tho, chalo ng'ama dhi commit suicide. And gima rach ni gitime ne pesa. Ka siwacho ni pesa ni bende ka gisetho to kata familia gi magiwe chien ok yud pesa ma kamano. Wang'e ni tine ndi mano mar ariyo mar Oboke ni endi wach mar Martha Koome. Wacho kanyo ni detention horror how Ida turned to me to save Raila. Mano Martha Koome. So in the late 1980s, Martha Koome was a young lawyer and activist whose most urgent priority was to find her footing in the profession when she was unexpectedly thrust into the intensity of multi-party politics and the brutal crackdown by the Daniel Moi regime. In our exclusive three-part serialization of Courting Courage, the Chief Justice's autobiography by Moran Publishers, the writers about whatever, manone kanyo. So Martha Karua hawacho kanyo ni igamar aganachiel praboro. Mikai Ila Odinga no dhi motwa kode mondo mi no konya Raila mondo Odinga lwet Moi. Kane make kanyo lwet Moi. Story no dhi kanyo. Janino marwa nyaka ite maradek. Story no dhi kanyo nyaka ite maradek. Omi nyalo kawo thuolo mondo mi somane wachno kanyo. Mondo mi somane wachno kanyo ko ket kanyo bende picha Raila kane pod tin. Gi wuon gi nyithinde. King'io kanyendi Mokinyi ma Winnie Mokinyi mano Winnie Odinga aito ma nani not Fidel but Junior yes gacho gi Rosemary Rosemary gate kanyo mano ni kanyo ang'ni some ite mar ang'wen Nairobi MCA is in fresh plot to impeach Sakaja. Yes. Sakaja tipo mantie en tipo mar jatend piny Kenya gi Sakaja himself. Already tipo no kende wuoyo kodi. Nisi kaka weche dhi. Mana momi iwinjo ka wacho ni maendi bende nyalo kalo. Odhi gora ga e Luanda onge kama gidhi dhiye. Remember ni Sakaja nonego beni bedo impeached last year but ne okonye kano ringo dhi kuom oluor migosi Raila Amolo Odinga kaachiel kod kakero mapacho ka Laktar William Ruto. Omiyo ne wachne mar impeachment no kalo kamano. So MCA ochako chier kendo sani gidwa impeache. Okay, the reason why the national government has come on board is because of his failure to understand what he's supposed to do and why he was elected by Nairobi people. Mano deputy minority leader. Make joma dwaro mondo mi Sakaja obed impeached. Yes. So but this one okane kaka ma gini the mind it or dead on arrival. Root deal with governor
with governor and now challenged in court. The deal managi inyalo paro kanye Edwin Sifuna mane wuok mager mokalo mowacho ni en owuon kaka senator ma Nairobi ne okosum pache bende ne okomiye mondo mi okawo pache mondo mi oyie kata otamre kapok ne chenro makamago kete lwet piny owacho mara mamalo nitie kanyendi ana ite marabiche ite marauchiel wan kanyo gi NIS report 1000 Kenyans fighting for Russia. Mawach malich ahinya. You remember ka ile no wach ni ndi neno ka nyaka ja ipoa kwa ipoa ile ni Hassan Isaac. Yes. No gwetao. Yeah. So it means ni katimbe maricho bedo nikech jo Kenya ma odhi pinje ma ok ibiro ka ne wayudo nyoro ni moko gin ex soldiers ibiro yudo nya police ne iye kanyo ja piny ne iye kanyo ineno and therefore ma nyisa tich marachi mogik ma kidienje wagiende temo. So after this report what next? Report is not a problem. Last year by December piny owacho kokalo kuom jatend jotend migepe migosi Musalia Mudavadi noyango kanyo ni gisereso jo Kenya maingo 200 gi wiye e lwet jo Russia. Ne giyango kanyo ni gisechako chenro mar resogi. But again gireso gi to joma thoth bende pod medore kwani idho joma thoth bende pod yudore gini. Do you think someone is behind this? Koso jogi dia gini ka ging'eyo koso ka gikia adiera because gini chija. You can never go to any country without any connection. Ukinyadi kama mo connection kata mana jok mane kata wood Russia moro mano ne kaja. You cannot just come without any connection. Iwacho ni magi gini joma wuok ni dhi manyo tije kaka mag driving. But there must be someone more connected to tije ma okogo. So do you think there is someone? They just someone may is so powerful. I think there is someone may is so powerful in government who is behind this. Yeah, because Erika Kajo Russia know you know this connection because they can also Kenya choka Ogenya. There's a process manyaka loka nitie gimiti mokaeri mondo mi kejo. So border ka mondo ngano idhindege okadhi oko. Okadhi airport. So pinyo wacho nyaka wuog oko malongo mara ng'eyo ni to ere kaka jo Kenya gi ke yudore e lwet jo Russia moso jogo ma claim ni gin giwuok ni gidhi manyo tich e pinje mamoko kae to giyudore ka iloko gi mater gi nyaka e piny Russia mondo mi gima kama eri orum. Eite mara biriyo Yes. Police service on the spot as officers take to crime. Nyalo paro kanyendi gwenge gendi mago mag Muroni. Bende koro to bila ne onde ka jo indi ga chije mamoko wecho gani kitudi koda ka kuma romena maro malofu meboro. Yes. So and they were shot dead and or maybe they were killed. Let me say they were killed. Yes. But apparently it's a good move. 5 people. Jabich being too good. Sometimes. And remember no negi jo piny sani goro to wuok oko ok dwar walo. Yeah. Should never be too good to people, you should never be too bad to people. Yeah. So koro police monego beni koro hunt jok maricho ema koro no bedo hunted. Iwacho ni wi jogo manonegi negi dhi kwalo ng'ato omenda maromo kanyo 1.1 million kano dhi withdraw omenda makamano e bank ma nyalo wacho ni nyalo bedo inside job nikech ka jogi ng'eyo ni in kama iwuothe no into koro dhi mana golo 1.1 million nyaka ng'ato migi tipo nyaka ng'ato wachnegi nyaka ng'ato wachnegi but amor gima mora ni nonegi mane gima yo kamora ahinya ni nonegi nikech ka ng'ama onego beni riti ema kweli ng'ama riti momechik ni onego beni riti tema cha kweli. So ewacho ni achiel kuom jogi ekine en obila and yangore ni en obila matiyo en constable matiyo e Busia County. So sani koro obila ya e counties magitiye gidhi kwelo e counties mamoko counties mamoko kuonde maging'eyo ni ji kia ging'e ka en obila matiyo Kisumu ka to already Kisumu ka osemingul gi ji anajulikana koro tinde giwuok Kisumu ka ochomo mana Migori emodhi kwalo to duogo dembore mana Kisumu ka eri mano ni kanyo. Piny Kenya no Waititu wins bail reprieve after a year in prison over graft.
No mbekne. Jogi koro mbekone matin. No mbekne kanyendi kendo koro. Yie miye kanyo bel. Koro nyalo bedo no yalo kae no. Kae noko. Kapodo yalo. Anyway, jatelo moro amora ma weche ko mag mibadhi mieno to koyud ni en adiera. To jogi to nego kaw nego na mowinjo to nikech omigi tich mondo omigi tine jopiny. To gin gidak ni gichamo omenda mar jopiny. Kaso jopiny ma giweyo kathagore. Magi gik momiyo ji dhi Russia. Nikech tije onge, pesa bende onge pacho kaeri. So vitamin A bende sani koro nok ahinya kendo ma miyo nyithindo bede andaki. Ngima nyithindo goni andaki kalore koda ka nok mar vitamin A ma iyango kanyendi koda ka migawo nendi mar thieth. Mano ni ite mar 8. Yes. Wacho kanyo ni vitamin A shortage puts children at risk. Yes. The supplement ma bende onego bed ni chiwo diriyo in a year. Sani koro bedo matin ahinya kendo maendi kidek hinyo nyithindo. Vitamin A cha okusa ngo? Migawo mar thieth ni gik moko riwo mana bedo manok nikech kata mane oboke mokalo chien ka en chakwa neno ka shortages of family planning, maternity shortages or whatever, Marco Bedmaneno. So something needs to be done. Kapok gimora moro bedo ni onge e ute thieth ma pacho kaeri. So maybe ngato koro nyalo yie koda kata nyalo tapod nyalo tamore koda ni I'm only giving President William Ruto 2% out of 10. Moses score nyaka no chak tich. Ruto tina inya. 2 out of 10. Yes. I give him 6. I'm a Peter 5. That is to you. Anajaribu. Yeah, okay. No kata mana tuno boka wachi ni kwetem. Tuna no. And very low. Yeah, otema. That me 2% out of 10. He failed. That is failure. No, anangi. Mano koro failure. But anangi gigiendi gik moka. Nikech 0% en ngamo beda ma onge gimotimo kata chiel. To 2-1% 3 mano ngama you failed. Ana neno gigiendi gik moka dek. Yes. Abe ka uno koro anyalo kata na medo gibedo koro gik moka 4. Yes. Number 1 na keto health. Kas number 2 na keto education. Yes. Number 3 na miyo agriculture. Aito number 4 ka uno nyalo medo security. Eneno gi kae lagi. Yes. But now wacho ni adek mokwongo gi nyalo tieko insecurity ma bende nitiere. Kopo ni olos gi maber. Ok nyalo no neno kanye ndika bende ywak nitiere mag jopuonj bende ywak gi kocha kendo bende waneno ka health ka wuono bende pod wachako ayude kata mana fertilizer cha bende waneno ka moko ma fake bende nitie. So mano miya 2 out of 10. Otek. Ite marapar wanakan weche go mag somo wach meno komipe kanya ni fear of dropout as schools demand full fees after break. Mano pora miya 2%. Maiki bana wacho nyoro ni to ang'o mono sketo skunde wagiendi mondo me obed ni koro nyalo yuda free education, especially day schools, mondo me janyuol one kaka nyalo konyo nyathi mondo som maber. But this issue miyudo ka japuonj odwaro full school fees, and the government ok chwal capitation fee on time. Henry wasome kamoro ka. Okay. As the first half-term break beckons, a cloud of uncertainty hangs over thousands of grade 10 learners across the country who reported to senior schools without fees following President William Ruto's directive. Kanye mapachi nitie. Remember kane grade 10 ne donjo e skunde wa mapacho kaeri, Ruto nogolo chik ni nyathi ka nyathi odhi e school, whether en gi uniform, whether onge go, whether school fee nitie, kik nyathi moro amora bedo oko mondo mine 100% mar nyithindo mancho timo penj mag grade 10 oyudo ni e school. Kendo chiefs nokawo thuologi mano ni nyithindo gi dhi e school. Now the problem is nyithindo gi osebedo half term, gisebedo nyaka sani koro rotamu chopo katikati. Giduogo dala alafu yweyo matin mar half term dok onge. Kionge school fee koro to dokonge. To na wacho ni ya nyithindo gi ok riembi gi ne pesa mag school fees, riembo gi ne lunch fee. Yeah, it's lunch fee. The government golo ka capitation. Yes. So ka government does golo capitation, what is remaining is only the lunch fee ma igol ne nyathi. But again, when President William Ruto really checked on gimano wacho, or he just spoke nikech he's the president, he can say anything. You know what they wanted? They just wanted name mondo mi nyithindo this school.
Awachni yande nwase wachi chien kaeri. Gima ne government ng'iyo en the percentage of number mo register. Gin gidich ging'iyo ni nyithinda di modhi school. Percentage mar joma notimo grade 10 no iko. Gichopo neno kanyo ka Julius Ogamba ne pakore chien kanyo ni piny owacho timo maber. Nyithindo donjo kanyo school 98%. But 98% odonjo school. But remember some of them nodonjo school maonge gimoro amora. Jonyo maonge uniform gidongo. Mae oketo ed teachers kanye. Era attend school odwa dilo gi nyithindo gi ka gionge anything. And remember at the same time nyithindo gi bendo dhi school maonge gimoro amora to jowete gi moko to dhi maonge bende inchwane nyithindo gi timo gimo winjore school. So I think ni another solution nonego beni iketo e team ni to era ka government ne nyalo support nyithindo mane few tamo completely mane Ker Ruto wacho ni mondo donji school maonge gimoro amora. Nonego beni by the time aji dhi half term ni to gimoro se team. Moloyo kano tergi atera to bolgi school kanyo sani koro gicha giduogo pacho. Gidhi chako dok kendo without anything to tam to the room. Manage the question. So that directive mane Ker Ruto chiwo no ne okorach but chiwa nono maonge gimoro motimore iye to mano me wacho sama jatend piny Kenya ne wuoyo nikech en jatend piny Kenya. Nikech an agombo ne onego bed ni Machacha nowacho but again kwa ng'iyo gini en ne miss priorities mantiere Kenya kae ndi mume waneno chandruoge by the way omenda mag nyota fund gi what if kano mi nyithindo gi donjo go school regi ka nyisi niya poda stand firm by wacho ne amiyo President William Ruto 2 out of 10 nikech education kae ndi okomi priority wacho ni mondo nyathi dhi school to nitie kuonde moko makata classrooms onge. Nitie kuonde moko makata classrooms onge. Kanye mano waneno ka ni gere classrooms mane bende koko no berecha. There is somewhere classroom nen wewe ko mag Narok South. Classrooms onge ma nyithindo gi dhi some. Number 2 jopuonje moko nitie kuonde moko ma lweny nitie kata mana weche nitie mapek ma jopuonje luoro kata na dhi jopuonje onge kanyo. Then you want nyithindo gi mondo piem gi nyathi ko mag North Eastern kocha nje waneno ka jopuonje dwaro mondo mi owilgi otergi e gwenge mamoko kaluwore gi insecurities ma gikalo e gwenge makono. Good. Yudo ka japuonje wuon madhi puonjo nyathini onge. Materials monego bed ni nyathini dhi tiyo godo e weche mag somo go onge. Lante sana nen mondo the which is not bad. It's good nikech adi nyathi ka nyathi nyaka dhi school. But okiket gigi tre piny te wach ni yawa. Omenda maketho ni kia nyota thing akaw to mondo achwal gi kama indi mondo wach mar education aket free right from primary to secondary makata ko ni university makoro they pay something but from primary to secondary they obed nono mondo wadong ne wakedo gi lwenje mamoko. To kokoro in ma but anyway obedo maleta ahinya. So ne jonyuol ma noko kanyo king'eni nyathini nyocho dhi school maybe maonge gimoro amora nikech ne directive mar Ker Ruto ng'eni ka giduogo dok e school nyalo bedo matek. So something needs to be done kapok nyithindo gi ochako kwamo dala makoro be onge tiende ne tero gi school. Magi mbaka ma onego bed ni kore goyo gi jok mantiere migawo gini mag somo jopuonje. Walimu good morning, how are you ni ng'eni joginde ma feel the heat directly. Jogi ma feel this heat directly japuonj okelne nyathi nikech nyathi ose transit to that grade 10 but okele maonge gimoro amora. So how do they handle responsibility mar japuonj to make sure nyathini is comfortable in school but how many of them ma japuonj dwa make sure ni they are comfortable. Ke japuonj kata be mania ne wacho ni yawa an gi uniform marom kama indi wa mi nyithindo gi but the number midwa miyo rom nade. So aparo ne magi mbaka ma onego be ni sometimes wagoyo gi jopuonje to jopuonje nyiso nikech ma indi sirikal biro nyisi part of it kaka gisetimo. President William biro nyisi ni regime mara ni jopuonje mosendiki gin over 30,000 wasebiro kwatimo ng'o gini but ng'ama feel gicha directly en japuonj nyathi koro head of school and kanyo biro performance kuponi performance bende is poor ibiro winjo ka bunde go ng'eng'o gini ibiro goyo negi gi kubni gidhi dala Mr. Ng'ane nyaka dhiyo but ok wang'in to before Mr. Ng'ane dhi school ni endi sirikal to deal go maromo nade Bende skunde yudo omenda e samo winjore gisebiro ka giyuak e kinde machien ka ni omenda bi miyogi e samo ko winjore. Capitation fee actual ne gi time. Henry kapok idhi the next page. Mane page 10 kanyo weche go mag school bano wacho moromo mako wanga. Iwacho ni institutions struggle to fund co-curriculum activities under CBE.
So CBE ni monego beni support sana activities, co-curriculum activities, because So, mane gima duong manokele. Yes. Then koro to kako ka weche teke weche go iko mag fund. Koro nyathi jathula. Heads of school face a tough balancing act in deciding which co-curriculum activity to participate in, as funding for activities in public schools becomes increasingly inadequate. Exactly. Ibiro yudo ka samoro seche mone kwara ka en dire mag ball games. Biro kata ka school moro will resort not to participate e ball games nikech gionge gi the resources madhi miyo nyithindegi chope ang'o chop kuondgo. So weche mag omenda e skundewa kendo koro keto weche bedo matek. Bro miyo jopuonj skunde mang'eny bro drop weche go mag tuke mopogore opogore. Giyuagore malich mokalo ni omenda ma koro to ne gisir godo chenro ma kamagi onge. Gima ni seche gi to government to wacho kaka gisekonyo malich mokalo skunde, pesa nitie and all that, but head of schools to yuak pesa onge. Something needs to be done. Ite mara 12 weche mag uhuru bende poro kwako gwenge ni mago mag dhoka wadham chumbi nitiere kanyo endi kendo bende ber mondo neno kaka inyalo konyogi. Neno ka jomoko they are fetching water to water mabedo fetch ni bino kata kala ne. Oko ber okolera ahinya. Ikine ka chop kumo koro gudore kama kumotuo. Remember ni ok en pi maber kako nitiyo godo. Lendo pogore nitiere kanya kora moga juang inyalo kawo kanyo kendi mondo ibe irang. Ngito chalada ato an kanye ndiko da ka paro mantiere why mitumba should be spared environmental fee. Mitumba again second hand clothes. Why they should be spared environmental fee. Mano kanye ndi Martin Gitao. Mano ni ite mara 18 mano patch Martin Gitao inyalo kawo ni thuolo mari kanyo mondo misom e oboke no mar Daily Standard. One kanyo gi data protection laws alone can't end cybercrime. Exactly. Yeah. Njaya kil kanyo data protection laws mabro neno kanyo ni jogo madhi ataro ma fine nano kanyo fine mar 5 million. Something like that. Nyalo kachiel koda ka 5 years in prison, I don't know, something like that. So magir mana mar neno ni oketo oganda jopiny e line. Actually Kenya watini wan gi a lot of freedom. Nitiere pinje ma kika kaka mana picha mar ker mar pinyno loso ko cartoon tiketo kamoro. Koyudi to wach machielo. But here in Kenya we can even make fun of our leaders. We just go scot free. Mano e Kenya kaini. Por mantiere weche go eko mag paro mopogore opogore. Ite mar 19. 19 wan gi goro mar cartoon ka. Goro mar cartoon ka. Mabende king'iyo ka endi, these tactics were once used on us. Then we once used those tactics. So mano king'iyo endi kama kanja Murkomen gi mochungne elone ngawa Machalo EACC. Machalo Not the EACC. Ethics and Anti-Corruption Commission. Yes. Yes, the EACC. And moroni en Murkomen. Kaeto mano kanja. Aeto ko machielo chawan gi faction of political leaders. Yes. Opogore. Moko keto nyaka Sufre Wiper no mano Kalonzo. Sufre chani bano Jeremiah Kioni wan kanye ndiko daka Rigathi Gachagua Matiang'i ka. Aeto mioni Martha Karua. Yes, magi jotelo mani e kweth makwedo piny owacho. Yes, aeto kucho wan gi George Natembeya. Once use those tactics. Yes. So mago nitiere kanyo endi inyalo ng'iyo. Nyalo paro kanyo tactics mago mag mobile osebedo ka deal godo gi jopiny. Mano ni goro mar cartoon ma kawuono. Nyalo kawanena kanyo mondo ifiranga ne ka kendi. Ite mar 20 wan kanyo gi barupe mopogore opogore matindo tindo. Kaeto wan kanyo gi kama nene mano timore kinde machon.
Henry nyalo somo kanyo ni to February 19th 2009 ang'o mano timore. Weche ne tek ahinya kanyendi wacho ni Mikolomani epi boni aluale ra mabende nitie kanyendi gol pichone kanyendi no sense emotion against the agriculture minister Mano William Ruto mabende ne olo kanyendi e od bura wacho ni he will not relent in his fight against corruption. So he said ni the defeat of the motion which targeted Mr. Ruto on claims of mishandling maize stock. You remember seche mane weche mago mabe no miyo noriembe nyake ODM. Yes. Gijate ndungu chodi mano Central Odinga. Yes. So mano timore today in history. Tide ka koro gidwaro Ruto jal magisiko mana kuom Ruto tutam. Chocha na ukipani Ruto nyalo bedo dhano. Lakini hii dunia hii ni dwara hii. Hata dunia inaenda hivi to circles. So as you go into circles, you probably meet the people mani se meet. You know even jamano kidwa ka. Very good. Yes. So mago tire kanyede. I to nitiro wachmuru IPOA ni must now live up to its mandate. But they're doing nothing. Or if they're doing something, then little. My people cannot feel. Yes. Dikori kaone obila mosebedo katimo njore gi eki okang' maber mowinjore. Okapar ka dikoro gik makamagi potimore. Wacha dier. Jolalo wacha ura dier. Ang'e nyato weche na moko to richo ne jomoko to I don't care kato rach ni kato ber ni. But wang'e koro ka police momiteko gi japiny okawo magina mare. Ochwado godo japiny ma is not armed ma okedwa negi nikech police oyiene mondo mi oneg ng'ato kange mane koro ni andaki. Mano chiko yiene. Embe ngimane ni andaki to he can shoot. Ideno. You will never nyaki defend yourself. But kuro ma japiny ma is innocent. Japiny is not armed. Mabe kia kata gima timore. Ibe onge kodi gi lweny. Japiny is just busy celebrating jasiasa mobiro no. Mane ng'ate mo support. I do now. Kata ko wach ni ege ne ng'anyo. Ko mana ni wenyo much. But kata wach ni jie ni ng'anyo. Donge. To ma endi japiny ma onge kama odhi okwale gimoro. Madangi wach ni ya ne o destroy property mar ng'ato. I to you kill. Then kisenego ng'ani to familia ne odong' ka koro onge kode. To samoro ene mano ntika ka no konyo yo familia mare. Then dwa ni koro ka endi wacho ni ya ni sai police officers should be killed. Ni koro ni endi koro is going against the law. Which law? Koro loto yiene pondo police oneki but law tamo endi mondo wach ni kineki. Police onego beni chiwo arita ne jopiny but nowadays instead of deal gi wakora to gine magisebedo mikoche gidil gi jopiny. And I posted dwoko jo Kenya chien mane momiyo ka police gibiro dhi adhiya nono maonge gimo timnegi nikech ibiro ni nonro mano tim no ka police no endi ler. To kopone IPOA nyalo bedo gi strong evidence ma jogi endi bedo prosecuted ma jogi actually Henry gimoro notimore chien kaeri waneno kanyo neno gwenge mage ka waneno kanyo ka obila moko madhi auchiel kamae odhi omonja rawere maber ni tugo mana pool kaeto gi rodho kendo ne gigoyo maber magiweyo gi hinyruok. Sama nochak tim rondo, do you know what happened to those obila? Ka gisebedo identified. Ogolgi otergi Nairobi. Actually owilgi otergi kuma chielo. Like onge ondamo mar chik mokawnegi kuom timo gima ne gitimo because that was kade picha mar CCTV de we nyiso gima kamacha. Ipanya dima obila osetimatima kuma gisemonja innocent people matimatima gige for no good reason kaso dhia kawa nikech onge ng'ama nonenogi. Picha mar CCTV mabesa moro no gin kata weya ni nitie kanyo emano reveal gi. But government kaw chik mokawno bilago en ogolgi e gwenge makono otergi kama chielo. So they're still going on with their life. Everything is going on well. Samoro jo kata negi weyo gi hinyruok ma samoro ok nyaka timo gimoro. In fact gimane sirikal otimo negi transfer the person give a habit kama chielo. Onge gima gitimo. In koro nyisina in koro duogi beda koni Nairobi koni jogi kiai koni to koro jogi oseng'eyi isetimo kama in koro ichaki pando gi so koro ng'ata ela no kaber to nego beno itieke. ODM is now losing support in its strongholds. Mana dier makende. For example, Kisumu County, Siaya, Mabeg in Migori. Kaluwore gi gima nenore rally mancho timora Ahero. Kama jakom, remember Gladys Wanga en jakom. Nationally en jakom mar ODM. ODM, babu. ODM. Jo Ahero dhi uru mos matin yao. Hey, no. Mia urja kom luor. Mano kachaya. They are only expressing gima gidwaro. Kendo mano ka gima inyo waga ni ka ng'ato kwero gima marach.
Neno ka gima ng'ane ochayo jowete kata ng'ane ochayo wade. But ok en achaya kanyo. Give again a choice to support whoever they want. And so again okay bukuri go DM na ngama ODM no konye. Yes. So manoro monyiso ODM mana kaka wacho chani nyaka koro to gine ga gitimo. Mondo mi med bedo relevant kendo giyud gima gidwaro nyaka koro to ODM dog piny e drawing board magi bed piny kendo e table. Magi madh chai. No to mano to onge. Ok gibedo ne gima yot mbele ka. Ano oboke mbala nitiere kanye nyakoro ga jwang inyalo kawe ne mondo mi som. Iwini to chalo nade okini mar makawuono. Wan kanyo koda ka weche mag pogore. Ano weche mag somo ni kanyo. King'iyo oboke nindi en gi weche mag somo to ahinya. So inyalo kawo ne nyathini mondo mi anena onyalo temore godo weche mag revisions po bende waneno kaendi. Bende e oboke mabalang' no ite mar 6 7 waneno kanyo penj. Penj ni kanyo mano mar CBC. Mano integrated science and technology kod 9. Kanyo nyalo kawo ne nyathini mondo mi kobire holiday ni eki to mage mikete godo piny. Weche go kodhi adhiya kanyo. Weche mag somo kanyo mag TVETs gi go ndi nitiere kanyo ndi nyakoro ga jwang ai 29th page mare. Wan kanyo ndi koda ka the county news weche mowuok e counties mapacho kaendi ne din jokopere mar Jesus Christus ruodhwa bet na kodu e kine bede koro une sap buru. Jawar mondo mi obed na kodu duto. Amina. Mano ni kanyo picha no eko ite mar 26 weche go mag counties wano kanyo Bishop Cleophas Oseso koro no chwado buru kuom jokritus ge sap buru wan ulemnwa mondo wabed kanyo ginalo maber mabiro mbele kanyo. Ano ka Father Davis wacho kanyo ni mae kinde monego beni koro jiwe timo richo and then people becomes holy. Wachakwa ka richo wachakwa tim kinde mabiro nyime. From these 40 days let's just be 40 days. 40 days nyaka wachope Easter. Holiness matters. Tok mano koro dede richo gembe keep it holy for 40 days you have received the Holy Spirit mondo mikori chaki dog chiene tema richo ovyo yot. Bado ng'ato nyalo chuni mondo timne richo. Ngiti gima ji chuno go jowete gimoro timne to kidwa titimone. E county ma Murang'a wano kanyo ka tuk driver lynched over livestock theft. Sani oko yot jokuoge beni kwalo chiai kwalo nyamburko kwalo dhano wadu igori gi jiti morinade iwacho ni sani koro oko yot. Anyisi ni juma ni eki anyalo kwano ni juma ni nyaka ne chakre from weekend nyaka kuma wachopeni. I'm sure ni more than 10 people osewito ngimagi nikech jibedo lynch each and every day ne weche go eko makuo mano botimore county no ma Murang'a. Makwini benti weche mathoth ahinya. Focus turns to governor as Mango's rule depends. Weche go mago mag maembe. Nitiere tenda moro no chiu kaeri mar maembe mano e county no ma Makueni kendo nitie MCS moko mano tudu koda ka wachno ere wacho ni sani koro to focus koro to turns to governor ma Makueni mondo mi yolerane wachno eko tenda nitie kanyo kaka chiu kanyo tenda mar maembe ne kembe maonge magi minyo ni ghost whatever mende madhi pese mawuok to gimber mikelo to onge. Mandara kucho bene nitiere kaka pod weche tek ahinya nikech omenda nosegol bilion aboro mano nego beni koro nigero godo kanyendi boda mano Murang'a kwa chanda mondo koro kik jonjore bende nyalo e pinje ma oko to donje pinje Kenya. Kata kamano pod ok en gino mosechopo kare. 8 billion mano pesa maduong' monego beno setiyo. Wana gilendo ka in kasweche mowuok e pinje ma oko ite ma 31. Social media suspended in Gabon for spreading false content. Pinje moko anyisi ni sani osewuok oko kendo deal sana gi jopiny ma samoro kosebedo kaluwore gi chikego eko mag mbui. Wano kanyo ka piny Gabon koro to weche mag social media sani pa ni pinyno ko papa ni wacho gimoro moko winjore e mbui mari to
segoli oko. Aneno ka government ma pacho ka eri bende temo, aneno something like that mondo mi piny Kenya o manini mbui mar TikTok. Henry in a TikTok? Yes. In an account TikTok? Yes. Weche chalo nade TikTok? Mamara koso mag jomoko. Don ka in a TikTok to kodi ng'iyo ka weche go ringo e TikTok. Unfortunately, I don't follow people too much. Okay. So I only deal with mine. Mabende nyalo kawo kata mana like sani osekawo kata 6 months, 7 kapok onge gima pok ang'eyo kata TikTok ni chal nade. Then anyalo wacho ni mani chal koda ionge TikTok. Wenye wako kwa TikTok nakwambia there's a complaint ni TikTok kono bullying ni TikTok ma serious. Niko no dhie mana ka in gi roho ngumu. But apara ne conscious mar individual. Yes. Onego nyise ni what he's doing is right or wrong. Nikech ingine know these things. No? Gigwagi okricho. These platforms gibe mamiyo wang'eyo so many things. Kendo gimiyo wa information, yes. Yeah, but koro ng'ama tiyo kod that platform. Ng'ama tiyo kod that platform. Eman gi paro ma ok ber. Nitie joma man gi paro ma ok ber e platforms go endi. Gik ma gitimo ok nyis gik makare. But kopo ni wanyalo chwalo gigewa e yone ndi mano mowinjore. To apara ni nyalo bedo the best. Okay, so Gabon's media regulator has announced the suspension of social media platforms until further notice, saying online content has fueled conflict and deepens division in the country. Which is very true. Ni content ma gik ma ji post online nyalo fuel, nyalo kelo pogruok. But again, okonego beni bende ji dok e dak days. Gino wanene kata mana e pacho kae. Iyudo ka for example ma latest kane iluongo ni youth leader Oburu Oginga wacho kanyo ni we want power. Iseno ka wacho no luorore social media sani and osebedo change into something else. Unfortunately no. Wach mar power no nyaka jo Kenya koro loke kendo kete wach mag bede koro itugo kode to kendo itugo kode yo makodo koro to ok owinjore. I think what Oburu meant was just the power. Yeah, we need to be powerful or something like that. But the way makoro jo piny osekete godo mano piny Gabon ging'iyo kanyo kaka weche go mag social media tiyo. Russia Ukraine peace talks end without breakthrough. Onge geno moro amora, onge gima onyago lemo kanyo ende. Porotek. Aito weche mag ohala nitiere kanyo ende sembede jolony koro kanyo ende opako malich ahinya medruok mano mar riwruoge mag saga ma bende notimo andika. Kendo wacho ni experts praise extension of new SACCO registration ban. Ing'eni notam gi kanyo ende koro medruok mano mar ndalo mane ochungi godo. Koro jolony wacho ni nokang' makare ahinya mar mondo mi med chunggi over 5,000. Ni kanyo ite mar 33 uchegeko mag stock exchange 34 agaja mede gi kwano ni kanyo kaito wan gi wechego eko mag ohala mopogore opogore jogo mowito ngimagi ni ite mar 36 gi ite mar 37 Atieno Mitoko. Boro gin weche gindi mago mag tuke. Wacho ni fingers crossed as AK set to pick team Athletic Kenya. Pichni mag jong'wech ni dend ni mopogore opogore. Gina jong'wech nyaka joma chuo. Yes. Gladys Chepngetich, Dorcas Ewoi, Susan Njore, Mercy Okech, Ferdinand Omanyala, Noah Kibet. Mercy Okech. Apparently it's something good. Ng'wech kae pok nwawinje ga tieno gitin. Kore wayudo Mercy Okech. Mercy Okech tema wan kodi obiro mana pakoi kabisa. Obiro mapakoi maber. Aito 6 former champions to fight for red ball. Mano weche mag golf. Mago tukego ko mag golf. Mano ayudo kanyo ni 60 million. Ng'amo win bro ya kanyo ni 60 pesa maber ahinya. Million. Omenda mo uwinjore go kabisa. Kata mana ng'wech sani ng'eny 3 million imiye aching. En pesa mano ber ahinya. Kena nyachako sani manya. Chaka ng'wech sani. Thuolo pok orumo. Chaka ng'wech sani nikijana kama yo manyalo sogoro omenda ma quick, ma very fast. Ringo dichiel tiyombo to yudo omenda. Mabe ok inyal chako ng'wech kawuono iyombi.
Yukawi muda. Mano magic, atiyo gi magic. Basi yogo. AFCON bende wan godo kae nyaka endi 2027. But preparations bende nitie maromo e weche mag pewe. Naneno ka Talanta Stadium gini iloso. Apani piny Kenya temo giketo ikruok moromo. Mano ni piche go eko mag AFCON matin. But Talanta will be the best stadium. Talanta Stadium in Nairobi. Emoket picha ne malo kanyo no. It will be the best stadium. Kenya kae endi. The most beautiful one. Yes. Parndi ber maber ahinya. Kisumu ka be mailuongo ni Mokinyi endi be igero. Chakalo kanyo machiegre ano ka imuke igere ilose manyien. Ilose. Mago tuko bago weche go mago mag tuke nyakoro mga jwango oboke mar bano mar Daily Nation waduka indi koda ka oboke mar Standard. Yes. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV,
machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon,
kaachiel kod miel motimo Cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Chigni yakoro mkajua cheli ndi mano mara Oboke mano madha standard. Okinyi mano masani ndi weche ma wach mo mipeka indi Sakaja gi jatend piny Kenya Laktar William Ruto. Governor e county boma Nairobi gi jatend piny Kenya. So wacho kai ni who's fooling whom? So wach Sakaja ne wach nitiere iye ka. Ng'ato wuondo nyawadgi. Kabisa. Not so fast. Before the ink had dried on the cooperation agreement between President William Ruto and Nairobi Governor Johnson Sakaja, a political backlash had already erupted. Critics are branding the 80 billion pact a backdoor takeover disguised as a partnership. Senators, MPs, and civil society groups say the opaque deal sidelines the Senate and County Assembly, skirts public participation, and groups say risk reviving the ghost of Nairobi Metropolitan Services, with billions in play as the 2027 contest edges closer. Opponents argue the capital city is being turned into a high-stake arena for graft. Mano 4 and 5, the page. Badhi neno mane page mar ng'wen nyaka page meko mar 5. Wachaka ne ite mar 2 ka indi wan god igano indi kata mana dwe no mano mar Ramadan. Yes. Muslims Ramadan and Christians Burucha iluongo ni gidho Catholic. Giwacho nang'o manyasi mane? Nyasi mar buru. I think no in English. I think ni Elizabeth Andeti onego nyiswa nena kata mana jafwambo adwa not but jafwambo adwa ilo kanye ni Roger Sagunga onego nyiswa kanye ni kaka ni Roger Sagunga is a ordained person mar Catholic. So onego nyiswa nena to mind nyasi mane gi kizungu kech mar Ramadan to kena Ramadan to hii buru damu wache ne no buru chilo na ash koso as is it ash koso as ash Christian Lent. Aburu na ash koso as. Buru. Ash koso as. Buru in English. Why do you want to confuse me? Hey, producer Marwa Anditi, konyo e wach no batin because I'm telling you I'm from Homa Bay. And gino tangeyo. No, kata jingo be. Wait, no wacho kono. I'm your confusion mo biro nyokaji. No, engineer, one Burilo ne as koso ash. No, bitiko kodo maiti chelungo ne a. Macha has. Has with H. Yes. Macha has H-A-S-S. Yes. Then Barburu in A. S-H. Yes. So it's Koren as koso ash. Ash. Henry. No, but gimamora gi joma bei ginge kizungu gima chando gi en ma Kiswahili. Kiswahili mwara. Kiswahili bai. Once bo mwalo kocha korwa bere Kiswahili. Kizungu kato shi. Anyway, koro wane sapo buru milongo ne ash. Koro ash nindi mabende koro Christians time ayeto wane Ramadan mar jo salam. Wacho ni wang'ne giriwo. Nyasi go biro diche niso ni dwe ma wachomo ni eki ndalo mabiro mbele kaeri wane holy month or holy week, holy days, let me say that. Wane ndalo go eko monego beni koro waritore
Kikristo kendo waritore ki Muslim. And again, wakony jowa ma samoro onge kod nyalo. Ineno. Wabedi e twe seche mwan itwe no to walamo to bende wakonyo jowa man maonge kod nyalo. Gima tin mwa samoro wayudo naendi wamiye bende joge wagodo. Ka lweti Nyasaye oketo ni mor matin kata ok mor minyalo yudo no inyalo chiwo ne ng'ama chielo. And aparo ni mano to is something ma ok anyal question. Yes. Nyalo bedo kata gi lewni kony kodo joma onge godo. Jirani moro ma samoro neno ka struggle kanyo chandore. Nyadi mathoth Henry, people feel comfortable helping joma gikia. To joma ni around their circle biro ng'ato nyalo konyo ng'amo kia gadieri to ng'ama ni around bute ka makata chandore marom nade to weya. Sometimes it's good to help ng'ama ne oko malo ng'ama ni around you. Why? Jok moko mar around you are dangerous, so you need not to help them. You just keep and help other people. Spiritually dangerous. Not spiritually. That is the best. You see the best person you are helping. Henry, that person that you are helping, is around you. It's okay. Kineno jirani no rio kech gi nyithindo nyora ke adire en jirani. There jirani ma don't worth being helped. Then yudo ka ng'ato bende rio kech to wacho kata mane mbui ni rio kech ng'ani kia completely yudo ka watu wanachangia. There are some jirani ma they don't worth being helped at all. Nitiere kata ya nyuola ng'ato ya nyundu ka chanda gi tuweni whatever pesa dwarore ji ok sol ko wach ni ji osol e kia nyuola to koket moro kata mane e mbui tido kendo ji solo malich. There jirani kata mana nyuola ma they don't worth being helped. And the matter could will repeat. Henry. No. As a Christian, are you a Christian? Bwana, kendo ja Kristo ma seriously. Don't as a Christian kata beno sichwa nyitu watawani nyaka wanguon, forgive and forget. Kata mana ng'ama ne oko cha mabor koda no. Samono sechwa nyata konya. So they are neighbors kata mana they are anyuolas gigango gene go but they don't deserve my help. Hey, you can't say that. Everybody deserve your help. Kosanuni. Henry nyalo weyo ng'ato ka tuo nikech nuchwanyo lwele samoro na nyuda diro tuo he needs your help. Tiweyo ni ok deserve your help. Anoni kizungu zulu. Nwane gi kizungu. There are some jiranis koso neighbors kata mana family members but don't deserve my help. And I'm very passionate about that. Very passionate. So I better konyo ng'ama kia than konyo ng'ama ng'eyo. With reasons. You see, ng'ama ng'eyo ni. Monda tama na konyo ng'ama ng'eyo. There must be a reason. Mano be gimanya kinge. Monda kanyisi niya better konyo ng'ama ne oko kata ng'ama kia cha than konyo ng'ama ng'eyo. There must be a reason. There must be a reason. Someone wants you dead. Would you again help nikech kore ni mama ufa baba uangoni kata anyuondi Kristo to wacho ni wakonya makata giricho makata gichalo nade nikech kade Nyasaye be yiero ni Nyasaye be koro yiero joma beyo mokonyo to joma richo to ipani koro jichalo to Paulo to wuoyo kodwa buk mano mar Jeremia I think 9:16 wacho mano be kik ukwaya gimoro amora nikech gin kik ulembe ne kik ukwaya gimoro amora nikech gin. So I need not to pray for them. I need not to ask God to help them. Very simple. Very simple. Hey, Henry. Awakawuo kanyo. That's not the problem. Anyway, anajiwi kanyo ni wane holy. No, wakonyo jowa. And jowa does not mean ng'ama chiegni koda. Jowa does not mean anyuonda. Ineno. Jowa does not mean anyuonda ng'ama chiegni koda or ma ang'o gini. Actually gimine na ndi wacho no. It's the truth. Gima timore. Ng'ato nyalo suffer ki anyuola kae. Kendo kodwaro kony kata luongo mana rambe moro tibido ka joko nyalo biro maga rambe manene lit tibido ka joma ni anyuola kae to ok tim anything but at the same time ka joma ni anyuola kae winjo ni ng'ato kamoro no masamoro gikia kata mana yor mbui ni ng'ani soro ne timo na tibido ka giwuok oko kendo gichipi ni kendo gifeel so why are we not helping joma wan godo very close samoro joma wan go close gi mosemiyo koro kwadwa konyogi you see I can make you stop helping me. Don't you know that? So it's sort of okay ni maraj ka ni mami ko ritamri konya. Anyway, it's not a big deal. Mama wacho ni mondo wa forgive 77 times 7 times. Forgiving does not mean you give. Forgive so many times. When you forgive, Mama wacho ni forgive and give. Mama wacho ni you forgive. I just say ni fine. Brenda ni koso na
Endi sani kwa chwa but ni kosona but aweyo ni aonge kod gi problem moro. So that one does not mean ni koro I will be helping you. Yes, it means ni sami se wena to ko yuda e chandruok to pod inyalo konya mane forgiveness mamu mawuoy. Na we ni makosa cha kuna we ni konyi. It's very simple. Awe ni makosa mane sama no be gwenyo mano be kida kodi ema weyo ni anyiso ya Brenda okay kod gi problem and kodi tuolo but does not mean I will help you. Koro ki yuda e chandruok to kinyalo konya nikech samoro na chwaji chon then poki forget. No, it's not. It will be my choice whether to help or not. Koro ken chuna moro ne nikech kona se weyo ni kata ne wena ni konya nikech ne wena. You can decide to help me or not. Okay. Very simple. Purwan kanye ite. But wajiwoji jowa ngama nigi lwete moro matin kata giro matin ikonyo godo nyawadu. Mabende samoro ineno ka inyalo konyo kata onge kod YouTube makare. Bate kanyane no wach ma Ferdinand Waititu former Kiambu governor. Court koro to duoko ne chien matin. Court slashes Waititu bail to 20 million in graft case. Remember Waititu nodonjne kanyo gi weche go mag mibadhi oseyalo kendo nitie kama ne wach no sechope. Kata mano ncho dhie court koro ne mondo mi oduok ne bail no matin. Court do koro to winjo ywak mare. Mano ni ite mar ariyo ja neno marwa inyalo manyo kanyo mondo mi some ite mar adek. Half hand full tricks Karegi Vos funds with football magic and flair. Makae gi jama moro iluonge ni Karegi Ernest Karegi from the year in Limuru. Wacho ni no yudore kanyo nitie kaka lwete ngi ng'ol e lwete kata kamano pod otugo. Mano nyiso wanang'o they are able differently. Exactly. Yes. Mar ariyo obstacle moro matin ko bire ngimani koro you don't stop everything you are doing. Kasti bedo peyo kanyo moko koro bedo piny gilokore gi kuocho samoro gimoro matin kende kama emotime monego bedo wuok oko to manyo use your talent man e yore minyalo mano ni kanyo. Wach mano mar Vincent Ayomo chande boro kelo wach mathoth ahinya wach ni family alleges cover up in months auto mano ka government no sedagi timo chenro mar bero koro to gi waka kanyo kabisa. Family mar Ayomo is just 28 years old. 28 is so young. So painful. Now itonge mane eyoma nono kamano. So painful indeed. Ite mar ang'wen. Wach mano masakaja gi Ruto nitiere kaendi. The outcry wacho kanyendi why leaders want 18 billion shillings Sakaja Ruto Digil shelled. Iwacho ni nyaka ne tim winjruogni eki. Yes. Poko dhi kata mabor. But you work koro to wuok ni chalo ka gima someone is using someone here. Weche mag mibadhi iwacho ni winjruok mane Sakaja oketo kanyo gi Ker Ruto mondo mi koro to piny owacho mamalo tamoko kuom chenro mag dongruok e kaunti no eko ma Nairobi. At first na nene ka gima ber according to kaka jandiko kendo koro ndiko anyalo biro ni wach moro nitiere ka some cover up weche go eko mag mibadhi mag 2027 ma ikruogo ne yiero mar 2027. Koro ndiko wacho kanyo ni waneno ka senators moko kuom jokanyo sekta mopogore opogore kaunti no ma Nairobi ywak malich mokalo ni gini nitie kaka dhi umo mibadhi moko kaeri kendo omenda nyalo lal. Gini nyalo kelo lal mar omenda e kaunti ma Nairobi omenda mathoth ahinya before 2027. Penjo maduong' mane jo standard oketo kanyo en ni who is fooling whom? Who do you think is fooling someone here? Both are fooling each other. But the worst part of it, they're not fooling innocent Kenyans. I think Sakaja is being cornered. He's being cornered. Sakaja is being cornered. Sakaja is being controlled. See, yeah, if you still want this governorship, whatever, do this. Nitano katumro kwa jakanyo ka Sakaja makumutede gi a man in black. So the only option managani either you sign or sign. So you don't have any option. Sign or sign. So something is happening in county ma Nairobi kaeri and jogo oporo e county no koro to ni kugane oko motegno mondo mi ong'iane ka gini en gima nyalo nyayo weche go eko mag mibadhi kaka iwache no to kata matin. Luoro bende nitiere kanyo endi mana weche go endi still ni luoro nitiere kanyo endi fear grows over roles of police. I mean Nairobi Metro Police.
Yes. Obila gwendi mago ma Nairobi. According to achiel kuom winjruok mane jogo oketo en nitiere unit moro ma special makoro dhi bedo formed, unit moro ma special mar obila ma dhi bedo formed e county no ma Nairobi mabiro bedo katayo chenro makamago. Koro luoro nitiere ni to role mane ma gidwa play. Yes. Luoro nitiere ni role mane ma gidwa play. Mano mana pod mana wacha ma Nairobi no eko inyalo manyo ito Oboke no mondo nisom. U-turn, Ruto turns to Uhuru's playbook as he navigates politics. Yes. Janiko wacho kanyo nitiere weche moko mane kane ker machon ne timo ndalo mane Ruto ne DP mare to no pingo kabisa. One of them and keto remember ndalo Sonko mane dwa keto chenro mag piny owacho ma county ma Nairobi e lwet piny owacho ma malo. So iwacho ni ker Ruto is one of the people mano odagi weche makamago, and then right now he's doing the same thing. Iwacho ni Ruto chalo kagima audible speak koni notamore to kakoro ene kom no koro ene telo to luwo the same yo manotamore manowacho ni rach. Mano ne kanyo. Yes, magonti kanyo ich maksa kacha go fodo maka kanyo endi kingeyo ich madoma bende pod no chunge wacho ni activists in court to put brakes on Ruto Sakaja city arraignment. So nitie jomo sedhi nyaka doho ka gidwa ni gichungo do winjruok makamano. Yes. Ite mar 7 new bill aims to boost safety and values in school. Mano ni ite mar 7. Remember kanyo ni ten migao mar somo pacho ka ni kanyo gi amendments bill moko magi make mabende ko to yando tere kanyo nyim e od bura mamalo midwaro ni mondo mi oket reforms moko. Ngene kai dwaro mondo koro puonj gi self defense mechanisms. Mabende aparo ni nyalo bedo maber ahinya. Personal safety training compulsory. Puonj nyithindo ana ko kete nyathi moro kanyo ko kulo mana wiye piny. New bill ni eki nyalo konyo nyithindwa eng'eyo kaka ginyalo defend themselves. At the same time bende obro neno ni japuonj moro moyudo karo tero tich nyathi ndamo mager mar chik. Mano ni kanyo. Bathe kanyo neno calls for youth to be tech savvy, exploit digital economy. Weche gende mag lony manyasani. Yes. Wacho ne rawere pacho kae ni onego puonji mondo mi kik ti kod yo marach. To boost a Senate get 21,000 HIV prevention doses. You remember there was a time manowach ni koro gen piny mabende kide kelo luor mathoth ahinya. And sani endi koro wacho ni boost nitiere koro kata moro ni fiyo mfumruok nitie ni koro moe hingo kata maromo 21,000 doses sani koro nyalo yudore kendo ibiro timo godo ibiro miyo oganda mondo mi okonyre godo. Mano ber. Weche beko mag thieth mano good news. Anyalo wacho ne oganda ma pacho kae. Mago mag thieth go podo kwa nyaka kanyo endi kwa kanya endi weche mag elderly patients to live care in hospitals as families struggles with 27 million bill. Take a later hinya. Yani 27 million bill. Nikech ngima imanyo ngima. So that's why I said that's why I said and I repeat and okawache moro but awache nikech ang'eyo gima chandruok en. I know gima chandruok en and I know the pain masamoro the family is going through ka gitiyo a lot of money ni mondo many ngima. Ka Nyasaye nyalo keto mwandu moro e lweta ineno or kata ok oketo mwandu moro e lweta the little mantiere no Kugi kinigi dwa ywaya ma will drain my family. Let me just go in peace. Kata gidong na kata bir mana 50,000 or 100,000. Kidong godo gikonyre godo. I just go in peace. Let them not struggle too much. You're trying to say if you get sick. Nitiri tu moko mabro mi family ni mabro drain your family. And tuo ma consume pesa. Cancer ni tuo wale no kidware mana millions. Ineno gi kaela. Mabro dwara lot of leave alone malaria medhe tichwe impup tiduogo ka. Awacho tuo ma ko dwa drain your family, you need to look for money, ngani dwa dhi thieth pinje ma oko, ineno gi kaela. So when it reaches that point, kindly kata ko boni ngani neno ngato neno TV sane to can reach out to my family ko pono wana let me just rest in peace. Let them not struggle too much. Maybe it's not yet your time. No, that's why I'm saying I also feel for the family. Masamoro imagine jogi they to an extent me usnya kalo moro inyiu gimora mora makanga ni chak tho to udong ni udong makata kama udwa chwe lwetu wongo. And imagine the bill mar 27 million note
The person is still sick. And Sick. he's 80, And when he dies, 83 years old. And when the person dies, then jogo dong nono. So when it reaches a point ma will struggle with my health, which tuo ma biro keta mang'eny, let me just die. There is no big harm kata katho. So Karen Hospital had approached the court to compel the family to either transfer the patient to a more affordable facility or arrange home-based care. Brenda, you know what is being gimalet naga mana me wacho no. There is this pain my family ni godo when they lose their loved one. Exactly. Then there is this pain. Then there is pain. Ma the family ni godo, ma they've lost their loved one, and there is nothing maginyalo konyore go. So kapok my family feel the pain mar kaka gidwa konyore onge. Better gi feel the pain mar na onge cha for sometimes, but ginyalo yudo that little to help themselves. Okay. Yes. But the Kenya one over 1,000 Kenyans lured abroad to join Russia war. Nani magera yenya. Majority leader Kimani Ichung'wah. By the way, you see Kimani Ichung'wah now watching UDA and a big number of MPs moingo UDA. Yes. And no go beni that moment no go beni kimoke loko no go beni Kimani Ichung'wah koro bedo minority. Garagamano alikata podene majority leader. No, one a broad based. Ben broad yes, and it kore narrow based. It's narrow based. Now it will look broad. It's not broad because when it's broad, don't accumulate everyone. But not everyone is included. We see Akina Sifuna outside Manoni Kanyo. And you remember Remember President William Ruto, I just don't remember, but maybe he was in Nairobi. If not Nairobi, even maybe Ukambani or any other place, Manitia. Mawachonia. Upinzani, you remember Sekimano Wachini Azimio is still registered? Yes. President William Ruto no Wachonia. Azimio, see Azimio, bila ODM. Exactly. And ODM, of course, disintegrate. We are no longer in broad-based, but we are in narrow-based. We are in narrow-based government. So over 1,000 Kenyans. Bedoluan monogedi Russia man Russia. In fact, the word lured. Yes. But Purawatoni still nitiere joma are behind this. Someone very powerful. Someone is behind this. Magi moko nyatimora time Kenya kanono, and the government is there, and this thing recruitment news katimore over and over again, and the government care and the government olingalinga. There's someone behind it. Ma okunyatimore nono. This someone is just responsible for Kenyans. Madi over 1,000 Kenyans. Igolo upachoka. Remember jogigolo ka eri no Kimani Ichung'wah ne wacho kanyo ni some of them work ni die pinje machalo kaka Turkey, United Arab Emirates. But mane kama eno work no tere piny moro no dhitimo tije mamoko, yudo tich driving, yudo tije rito dala and whatever. Kipo to in Russia. Ndego momo yamo. Someone is behind it. Mano gimoko nyatimora timano no ka someone is not powerful, is not behind. Kiagi matimore kanyo. So something needs to be done. MPs reject TikTok ban proposal, call for tighter regulations in state. Yeah, I told you. There was some bill mane dwaro ni mondo mi TikTok obed banned pacho kaeri. Key takeaways mokontie kare. Parliament supports regulation, not prohibition. Then regular compliance audits of social media platforms will be introduced. Ministries or the Ministries of Interior and ICT to strengthen cyber security and user protection. Yes. Then stronger age verification measures to protect minors. Kenyans use data to be stored locally. Then the Office of the Data Protection Commissioner to review compliance with the Kenyan law. Amendments to the Kenya Information and Communications Act to empower the Communication Authority of Kenya to regulate social media. Then audit and improve AI content moderation, including local language training. Then introduce monetization options for Kenyan content creators.
So jomoko ne dwaro kanyo mondo mi TikTok obed banned. It's also, TikTok is also kata paying. kamano, but then joma create content and whatever, they get money through content, through TikTok. They earn. Onego beni mana ma create content maber. So I also support MPs on this. Maybe they just need to find ways of regulating whatever is being aired out there, the age group, age mane muningo beniti yogi TikTok and whatever. Anyway, but me, not banning it. To Really. me, whether it's banned or not, I don't care. But you said you are in TikTok. You even have account. That is my bad. 7 months. Puka yao katamana that TikTok account. I don't know. I used to like TikTok, but I don't know what happened to me. Now 2 years down the line, I don't even have that app. Sani 7 months. Puka dio katamana that TikTok Adwoge TikTok. Tukutane TikTok. Waruge TikTok. Warume TikTok. Jareno marka la TikTok. Nago ichimanjik. Adi manye TikTok. Hey. Weche punti kanyo mag TikTok go ndio mipeka 580,000 Kenyan videos removed as TikTok goes under violators. Good. Ineno kata mana post gini ni this ani kata kai post news to nitie gik moko images maki post ibro ka the Facebook people will just remove it automatically, which is good. Let me post, but obedo detected immediately to gima post ne. Is it something good? Then koko ber. Onego beni in fact kaber to onego beni that time frame moro ntire maro ma kapok a post gimoro minene immediately. To onego kawe kata mana the 2 minutes. 2 minutes gi oromo joka kama ndo rang'e to ben gima ber kosen gima rach. Cast be deleted or kete inene. Court paves way for a 3-horse race as the lawyers speak next LSK boss. Riwruok mar okinde Charles Kanjama ni duogo. Law Society of Kenya. You remember Charles Kanjama had once been the president? So he's now coming. Then Peter Wanyama kaachiel koda ka Mwaura Kabata duogo kainde. I watched the debate. There was a debate manegintiere. It was so interesting. Kanjama no lost to Nelson Harvey. Mane nanio kao kuome. Eric Theory. Kaso Odhiambo kao kuome. So lawyers, they yiero kanyo their boss, who is going to head them next. Gin kanyo gi Peter Wanyama, Charles Kanjama kane ng'ama miyo ka. Mine wogane wuruoko. Wadwaro we kombe na gi kidhoero ng'ama miyo mane nitiere. Anyway, it was not bad. Governor ok ni gimoro amora nyaka bedo third gender rule. Inyalo yudo ka gimoro en joma mine momakete, moro biro ka joma chwo mako. Governor Kachapin warns against illegal gold mining activities. Mana West Pokot. Governor ma West Pokot. Nuni Simon Kachapin. Awinje kawuono. For the first time. I'm sorry to say that. No, hindi moko chwere nyaka ng'ato ng'e. Briefing kanyo county ma Kilifi. Weche nitiere kanyo the residents protest in burial permit dispute. Mano ni kanyo Naivasha Granny's body found in a train. So painful. Bungoma 7 million in bursaries disbursed. Mano ni kanyo. To kuro mar cartoon nitiere kaendi kadi itugo kaendi wan kadi mar oburu gi kindiki. Nobody knows it but him. Oburu. And you know him? Him is the president. He's the president. Nobody knows it but him. Him is the president. Kad moro itugo kaeri. Kindiki goburu. They're playing some cards. Ngamone go bene ka. You remember Oburu said? You know whoever is playing this card, look at the hand. You will know who is playing this card. Look at the hand. That's why I said he is playing some card. That's why I said President William Ruto. Yes. Ma ongenia Kindiki kose aka Oburu kata ng'at ma wuok e faction ma Oburu nitie. Not necessarily Oburu, but faction ma Oburu nitie kata Kindiki. Mano ni eite marapar ko. But poda biro noe makatarach ne ja ODM kata berne. The worst. My President William Ruto kotemo, the worst mistake ma kotemo. Kao. Golo gini endi kocha. Ineno. To keto kama. With this disintegration masano temorani.
ma onego beni bedo ka ODM is one to bende ok onego beni gidhi for this position, onego beni gidhi file presidential candidate mangi gaga mbaka makoka giyiere ne ya by the time gichopo kaeri to be president we oswet mo wacho ni you don't just give someone gimoro ma yo unuse dhiro ne adhira ma unuse mana yier tinde wacho kata mana nyiri mako makingera ngera to si osegine you lose your value. So ODM lose values manager Russia tangonwa ka sani koro kikayo registration aina Ruth Molorita karo Russia. How universities can examine their students in the age of AI. But this AI thing, I don't like it. I just don't know. I know the more pain lokre, but I don't just like it. Artificial intelligence. Okay, to these are one of the things mabende mio weche go ikomaga. Kata tije munigo beni indike timo tinde AI timo everything. Koro chieng mora chiu kiji ni AI somo na bari kaindi. Just imagine. I think these China people should refrain from these kind of things. Weche ntika nyindi paro ntika nyindi wacho ni bende should the Kenya-Somalia border be reopened? Should the Kenya-Somalia border be reopened? Why do they want to reopen it? I don't want to comment on that. This is something Muse Kelon a lot of insecurity is a kashokai because wanaingia tu nyumbulu hapana, me I don't support that. Parobonitiere from Moses to Joshua, ODM's journey to Canaan after Raila. No, it's a parako da ngweno. Are we really going to? Are we doing what they Singapore via what? Burudi ngancho watakanyo ni wadi Canaan. Oh, Canaan. Lakini tunapitia Singapore. Canaan to wadi chupo Canaan kuwa ul. ODM. Utero wa Canaan but kuwa joni ndi. Chopuro wana chopi. Angigeno ni wadi chopo. Angadier, angigeno. Ni Canaan tuwa chopo. But wanyalo chopo kuwa joni. Angiman go so. Kwa sababu nyalo kuwa mo. Ingini wanyalo geno ni wadi Canaan via Singapore to kwa chopo Singapore to wakuwa mo Singapore ka. Kata Singapore na mo kunya. Mana benya timore? Wanyalo kwa Singapore kwa chopo 2032. Kata Singapore na mo kunya chopo. Ingini the Canaan, I don't know whether you understand that. Yes. You understand gimana wacho? Ni 2027 warao Singapore maruto. 2032 tokene Canaan. Gitero wa Canaan. Which is right. Which is right, but tokemo minjo ka jizuni kata kana ka Singapore ne mo genya chopi. Moya lore mbuye kore. Let's say in Singapore ne nyamasaria. Donge. Anyway, ne nyamasaria. Kuru wa wugi ngama Kisumu kama madhe mabe. Let's say in Singapore ni Kindu. Udire mrakwaro. Gima duong' en ni Singapore to ruterowa kendo Canaan be wadi. But what are you doing to make sure ni wachopo Canaan? But neno sani Brenda. UDM do kita gini tesre, do kita gini tesre makede make the position ma the deputy. Yeah. Temi kanga cha wacho ne ai yoge onega ma oko do bed gi paro mora man ni kuro dhi biro golo ngato ma bedo ango ma biro mo support kaka president Ruto former president ne support Raila cha. Yes. Kuro gini bere ni kuro ngat ma deputy ne ma ja ODM ne obine president 2032 to but miye kama acha Omoka jatani migawa mar omenda John Badi wacho kanyo ni en position modhi dwar next is to be the president of Kenya, which Oromo go mana dear Oromo be the president of this country okono mano ber kabisa kendo wapako iwinjo but kapok omiyo wamano owelando no Ruto to tam enotitije jatend omenda aeto kapod ne ODM pod en live member cha gigo mbaka kaka jo ODM not kaka jatend migawo gigo mbaka kaka jo ODM to ging'em ni pogruok ni ndire kage amor gi Ruth Odinga said something. Yes. No watch mameta nyaka ni neno kaka robedo interviewed nyoro no nyaka mami good morning
Man is the only madam miloni nyaka mami. Ruth Ringano wach moro mambe na ya godo. We need to listen to Sifuna. Sifuna, yes. Yeah, we need to listen to them. Yes. You cannot just dispute someone. Samoro pokibedo piny me listen to point ne. Ito point mane ma ina godo. Ango miyo ngani dwaro ni mondo watim kama. Samoro ngano is right. Samoro seneno gima ni mela ma in poke na. Okay, Samoro Sifuna ne mong'eyo gima ne Raila wante nikech was a CG. Aeto someone wants to tell me ni koro ni ng'ato ng'e Raila Odinga malo Ruth ma nyamingi. To just speak my opinion. Let me say my opinion on this. I don't believe Raila wanted ODM or whatever to support Ruto 2027. I don't think Raila was going to support Ruto 2027. Was not going to. Raila was not going to support Ruto 2027. It was very clear from the way Raila wuoyo godo. It was very, very clear. Anyway, magoto nitie kanyo pa joma nyalo somo. Pacha, my opinion. Joma nyalo somo be nyalo somo. Jatutam kik bina mager. No, ker biro mager. But gima nyako yiere. Sani giger. Yeah, but gima nyako yiere ne ok wanyalo bedo jok ma paro maromre kata machalre te. Mano biro bedo joma ofwe mogik. Lendo ntiere kanye koro mga jwang weche magol carbon credit registry expected to enhance transparency in sector. Mano nyaka wapidh yien mondo mobed koda ka muya manyangafu. Yes. Carbon monoxide. Mano kanyo jatend migawo mochung' ne weche beko mag alwora Deborah Baraza. Ni kanyo kendo Deborah Baraza jano biro nyaka jatend migawo mar thieth. She did nothing. She did nothing. By the way, when you are giving these people jatend migawo mar this, nitiere migepe moko mayudo ng'ama nigi knowledge. Migawo no. Ineno ranyisi. Dwaro ng'ama ni kata gi knowledge migawo. No. You don't just pick someone because no, ministerial positions. Ministerial positions. Gain political appointments. Yes, I know. And kanyo ok dware ng'ama nigi knowledge. But koro kar PS. That is why we fail. But koro kar PS, eme dware that expert. So it means ni PS but ati gima wacho be is true. Onego ibede gi knowledge matin. Nanyiso nyawadwa ka ndi masegweno ni koro sani ka President William Ruto luonga ni mondo adhi abed minister CS mano mar health. What am I going to do? Yeah. I only understand communication. Yeah. We understand that when you are choosing these people, politically oriented and whatever, your people, Jobano support. But again, Jobano support, you make sure nitiere ng'ato mangi knowledge of gimitere like these people just wakachukua tu na mwingine alikuwa anaitwa Nakumicha. Yani amekuwa that does not mean he knows how to use syringe and yeah. Nyalo chonga to gese sindana ponda. Yeah, nitiere migepe moko, not all migepe. Migepe moko to nigo politics obede mabor matinte ng'iye ng'ama nigi knowledge in that mondo miolos migawo. Banama health. Yes, health is one of them. Education is the second one. Agriculture. You know these things. Gigio kaka ng'ato tikete kata ni Henry in kuro waneno kiwuoyo TV kala kanyo endi bibeno waziri mar health mar education kemar neno kata kiwacho ni PS maybe makoro nego bedo gi knowledge and whatever, but he is the boss. Yeah, he is the boss. Yes. Ngano is the boss. The CS is the boss. Masamoro PS no kanya yudo thuolo mar timo gimoro. Yes. Kata ni get that knowledge. By the way, he said the kamoro yudo ka when the junior staff is more knowledgeable than the boss, the environment not take marach. Jariyo go nyaka bed gi the same knowledge about that makitero ne paro ni. Timie paro maembe at least ong'eyo. To kitero ne gimoro kiny ka kiny sieko ne gi paro ni to paro gi te ber and whatever ni to titie boy. Ngamotelo ni Mungu luora gi gimong'eyo. Omero feel inferior. To ine ma in gi that knowledge. O feel inferior we mane the opposition. Kabisa. Waj malija yenya. So kanyo to ningo gi. Ite mara part pirario kod achiel wing weche mag ohala. Quashes bid to block law on blacklisting of loan defaulters. Wach mani bedo blacklisted bedo CRB be iketi CRB. Hivi ngine uko nego bedo gani? Iko shida inafanya mtu hapana lepa. Hapana lepa. Alafu unapata nitire nini moko materi nyake CRB because of some small loans. Like seriously. Even a loan of 1,000 no nakupeleka CRB. I'm not saying that we should not pay. Let's pay the loan, but now 1,000 una blacklist mtu via 1,000 ukweli wa Mungu. Hey. Wan gi weche moko mang'eny kanyendi mag shipping, kanyendi nyalo kawo lendo pogore lendo mag uteri migo mnada gi ng'eny kanyo.
wan gi nyaka weche gwende mago mag tuke king'iyo ite mag 37 weche mag real estate 37 nitiere kanyendi lendo nyaka ite mar 37 kanyo wechego mag tuke. How Kenya is now positioning itself as top sports destination. Tuke mang'eny sani waneno ka koro ikelo e pacho kae, nyiso ni piny Kenya sani koro losore bedo kamoro ma inyalo kele tuke go eko mopogore opogore. So mano ni ite mar 37 inyalo somo. Mano kama nende to 38 pod en na golf no odhi kamano 39 wan koda ka tuke mopogore opogore wach ni kanyendi kaachiel koda ka tuke mar adhula. Former Stars defender Chalaba Owino Calabar, not Chalaba but Owino Calabar returns to boyhood club as coach. Wow, wonderful. Wonderful. Ni kanyo. David Owino in a past training with Harambee Stars at Nyayo Stadium. So he was a player. Then now he's a coach. Sani koro duogo as their coach. That is good. Coach Markanya. Manakuru All Stars. Okay, this one ma photo ma picha mar a past training, but duogo as a coach. Mar Nakuru All Stars. Okay. Aneno kanyo former Kenyan international wants to help revive Nakuru football. To wan kanyo ni koda ka Benfica be king'iyo kanyo endi. Nitie kanyo jotugo mag Vinicius Junior gi Valverde mano mar Real Madrid. Kaso ki jatuk Benfica. Ni lose. Ite mar 40 mabende ne ite kanyo mogik. Kanyo Sundowns to face surprise packages stayed Manyien in semis. Galatasaray nogo kanyendi Juventus gonde 5-2, Benfica nogo kanyo Real Madrid 1-0, Dortmund Borussia nogo kanyo Atalanta 2-0, Monaco nogo kanyo kod PSG 3-0, Arsenal nogo draw kanyo endi koda ka Wolves gonde 2-2. Yena wawegi kanyo. Jogo mohero weche ko mag tuke ung'i kanyo ito Oboke no. Wawegi kanyo endi waduga ne kidi machal mar piny. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang' school, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana,
wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral, mabende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde, ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral, mabende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde, ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral, mabende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde, ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral, mabende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak,
for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. Mana kamano janeno mar Color TV waseduogo kaeri ondamo mogik mar chenro ni eki, mana kaka wawacho ni kanyo chenro ni mar Sulwe Mokinyi, mana kaka wawacho ni kanyo ni waduogo kendo waduogo mondo mi watwagi maybe walosi achiel ariyo adek moko mabende waneno kaluwore gi gik matimore pacho kaeri sani. Madhi portai maponi kodi enan Brenda Genyo kaachiel koda Henry Okech, kaachiel koda nyawadwa Henry Okech. Akmoni mondo mi wawuoye wach mar education, mane wach mawinjo koda mula kawuono, to kendo ageno ni en wach mabende mulo kanyo japiny ma kawaida oko kanyo, mulo kanyo janyuol, kendo mulo kanyo ng'ata manoko kanyo. Wach education, weche go mag somo chalo nade e pacho kaeri. Oboke no ero man nation waneno kondiko kanyo kaka nyithindwa mang'eny sani to koro to nyalo dhi koso dhi nyime koda ka sombgi mano kotenore koda ka chik manogol kanyo koda ka Keruto mar neno kanyo ni nyithindo go mane donje grade 10 ne donjo makata gionge uniform, makata gionge gimoro amora. Omiyo gisani eki ka giduogo skunde gi koro dhi demand kendo dhi dwaro mondo mi nyithindo gi koro duoge skul ka gin gi pesa, nyithindo gi koro to doge skul ka gin gi uniform, nyithindo gi koro to doge skul ka gin kaka jowetegi. To iwacho ni mae nyalo keto nyithindwa mamoko e andaki kendo ginyalo koso dhi nyime koda ka somo kaluwore ni nyithindwa mamoko jai familia mochando, moko bende gin nyithi kiye. Mos nyithindo manotere skul kama eri moko gin nyithi kiye. Thothi gin nyithi kiye, thothi gin nyithindo go mawuok e familia mochando. Samoro chandruok kata koso mane nitie cha pod nitiere. Gin yore mage monego beni koro to ikawe. Inyalo miyo wapachi mano kokalo e mbui marwa mar Facebook.
mar Kala TV live nyalo miyo wapachi kanyo janeno marwa ni to ang'o monego beni itimo kama koro wachope ni mondo mi nyithindo gi wa make sure ni ok odok e skunde ok orem ma ok odok e skunde en ang'o minyalo tim to chandruok no bedo gi kanye mag gik mana ni mondo mi wawuoye Henry chandruok nyalo bedo ni kanye because already chandruok nitiere kendo koro wasenena yanga ni chandruok nitie so who is to blame and who is supposed to take this responsibility mar no ni nyithindo gi eki odhi nyime kod aka sombgi Henry maybe kami thuolo matin wachore ni nyithindo mang'eny mancho dhi skul maonge gimoro amora ne waneno ka skunde mang'eny adieri ne skunde mang'eny ne biro nyaka koro kwayo jopiny ni awa konywa uru kelwa nyithindo ka wanno kama Seno did the same thing Kanyawanga did the same thing Uriri aneno nyaka Goro Sare ka nyithindo dhi e skul maonge gimoro nikech Keruto nogolo chik ma kama eri iwacho ni nyithindo gi osebedo e skul kendo koro gisebedo half a term nyithindo duogo pacho gidhi dok e skul gidwa dok nango bro chuno ni moko owe school. So, kwachake gi malo, why is the problem? Do you think niyo kang mane Keruto kauni eki? No ber, koso nitie kokang ni oinyo gik mathoth. Erokono ne Brenda. Anyalo wacho ni en mus makende ahinya ne nyithindewa nikech gin magi feel the heat directly and impact ni bedo kuomgi nikech ng'eni seche ma piny owacho osegolo chik mondo mi gidhi gisom to nyathi bende nigi need mondo mi en bende odhi osomo bede e ngima moro kata los ngimane makiny modonje skul mochako somo then later koro kaluwore koda pek mag school fees goendi kata mag feeding fee goendi miyo koro nyathini ok nyal yudore lwasi mano mar kar tiegruok mare kata kar somo mare kochope kochope tam no endi mano mar ariyo obedo buok maduong' ahinya ne nyathi kendo magi gin yore moko ma goyo chuny nyathi gi demoralize nyathi kuom weche goendi maketo maino mare e somo nikech ing'eni ka ichako timo giri moro to iyudo ka nitiere hiccups ma bende nitie hiccups ma ng'ato kelo nitie hiccups ma jiro mogode e wuoth mag wuoth ka inyalo manyo kaka inyalo overcome but ma ng'ato chuni godo nyalo goyo chunyi e yor timo giri maber ma bende samoro ne idwane mondo mi itim maber so ka itamo nyathi kata nyathi koro ok nyal dok sikul nikech omenda koro onge manyalo dok godo sikul ma endi nyiso ni nyathini ong'iyo familia mowuoke ka familia mowuoke niendi is not stable enough mane nyalo produce that fee mane dwaro mano is the main reason ni most nyithindo gi eki ne itero gi e skunde gi nikech ne gi lack there was no uniform moko yudo ni odhi e school koting'o just some books ema giting'o uru bag moko dhi e school ka ne gionge so many things mano nyithindo mang'eny kotere school maonge gimoro so nyiso ni kuonde ma giaye chandruok nitie kendo midhiero nitiere but okonya wacho ni dwe achiel ni it's just like dong'ne gidonjo dwe ma achiel ni chandruogno koro rumo okorumo mano mowinjo ka kelo kanye ni en buok maduong' ahinya ne nyithindo ka samoro nyathi koro odok e skul tam mar ariyo oriembe mondo mi odok pacho dhi pesa to pesa bende ne pok obedo moromo samoro aseyo ga jonyuol to bende ok anyal seyo janyuol nikech amoso janyuol and I know gik ma jonyuol kadhe ang'eni ka wache kama and ng'ato nyalo wacho na contradict myself ka wacho ni seyo mar ne janyuol biro yo machiket kod maendi nyathi ang'eyo maber ni nyathi dhi school next year preparation mane machako timo kawuono mondo mi nyathi na kadhi school higa manyien to yot moro bedo matin maendi biro konyo e yor geng'o chandruok moko ma samoro waneno kata pek mantiere mamiyo nyathini biro duogo pacho but again achaka wacho ni ok anyal sayo janyuol nikech ang'o yuto magwa ok nyal bedo machalre duto and kata kiwe yuto magwa familia gini ni kod nyithindo mopogore opogore samoro janyuol achiel ne nyathino nitiere madonjo e next class ma idhi dware omenda mathoth no already moko bende nitiere classes go midware omenda mathoth so en janyuol but en gi ting' mang'owa mathoth koro nyalo miyo preparation ok nyal bedo ma proper mondo mi oyud omenda moro mar tero nyathini e skul mong'eni dhi higa manyien Henry wang'adi matin wawa yena mondo ng'adi matin kamine ni wacho ni preparation maber for jonyuol and all this adwa nyise ni nitie ka government
no confuse jonyuol in a way. Nitiere kaka government bende nodwa keto chenro mag donjo e skul obedo mapek ne jonyuol. Remember nyithindo ne dhi e skul moluongi. Nyathi oluongi kaya kae to luongi skul moro in Nairobi, like I know of a case of nyathi manyako mane ya Kasipul kachien kocha to min gi ema en go kende wuon gi nosetho, min gi be onge nyalo. Then nyathi manyako ni oluonge skul, noluonge this school in Nairobi luongo na Starehe Girls. Oluonge skul makamano. King'iyo background mare, gimidwa transport kende moromo tere skul cha kende. Transport kende moro tere nyaka Nairobi kapok iketo uniform and everything and all this. So something gimane skul bendo kelo jamii piny owacho kelo ni nyithindo koro kama oluongi eno ema mondo idhiye and all this. Nodwa hinyo jonyuol. Nitiere samoro kama inyalo kawo nyathi ni, samoro inyalo tero nyathi e skul man machiegni, samoro inyalo bedo kama day school. What you need is uniform to gi maybe pesa mar lunch ma nyathi nyalo donjo godo and 1 2 3 to samoro cover ni transport or cover ni boarding facilities and all this. So ma en achiel kuom gigo manyalo wacho ni bende nodwa kelo chochni moro kaeri matin kaluwore gi skunde ma bende noluonge nyithindwa samoro ne nyalo keto jonyuol yo moro matek, nyalo miyo jonyuol pek moro kaluwore gi samoro skul kama oluonge nyathi. So sometimes onego bed ni government omiyo jonyuol gi bende thuolo mondo mi samoro nikech sani wiro ne nyathi skul tek Henry. Tek sana. Tek. Ok kaka ndalo machon inyalo luong nyathi e skul mane ka luonge kama but king'iyo mfuko ni imulo tiwacho ni nyathina ni to tatere mana gine skul machiegni kaeri mondo mi boarding cost and whatever go akat mane ngini seduoko chien to nyathi pod dhi skul to bora ni nyathi yudo that knowledge nyathi somo kendo iro kantiere skunde mang'eny ma bende gina day schools areas ma wawuoke and they perform very well. Yes. Ingene Brenda, yena do kacha matin kasabi kaende. So poda kelo kama pek nitiere ai to penyo mi penya mokuongo ene to ng'ano mwacha be jatend piny ng'ano to makare. Notimo makare to notimo marach. Otimo makare machal nare. Makare otimo mondo mi ogol chik mondo nyithindo te odhi sikul mondo mi kik dipo ni nyathi moro nyalo geng'ne kata rageng' moro biro ni nyathi ok odonjo sikul to nyathi nigi ratiro mar yudo somo. Actually one gi basic things donge aeto wan ga gi needs and wants. So somo is now becoming a need. One of the needs mantiere kai. A very basic one. Yes. So basic need somo bendo koro kete marang'wen. And jatend piny Kenya seche mano wacho ni nyathi ka nyathi nyaka koro dhi skul kik riam nyathi kata kik nyathi moro bed pacho. It's something maber ahinya nikech mar neno ni ji duto te oyudo quality education. Mano nyathi ka nyathi mondo mi kik nyathi moro bed ni iweyo oko nikech yuto mare. But again notimo kama rach manotimo ne chalo kama. Ne onge ikruok mane oseketo kaka jatend piny Kenya mar neno ni nyithindo gi duto te ne dhi bedo comfortable e schools kuma ne gintiere mondo mi kik wane chandruok ma koro sani waneno ka koro tam to likely ni ok ginyal dok sikul. Nonego bed ni oseketo omenda mano makare mar ne wacho ni nyithindo kata ka dhi sikul to nyathini ok bi riembi nikech pesa and pesa no Ministry of Education osegole motere sikunde. Nene dwe sani gima kamano dhi timore dhi joka the same order ema pod dhi gol ni nyithindo go doge skul kaka gin no. Nyithindo go doge skul kaka gin no. Mama samoro ging'iyo ni to pek mane ma gidhi kale to pek mane ma skul dhi kale. So there was improper preparation mane otim momiyo kigiendi okethore e lwedo. To dine tim proper preparation to dine waneno manyiso ni dine bed ni wasechwalo omenda nikech kaendi jatend piny Kenya wuoyo to waneno kaka jo ywak every time no omenda capitation fee ok donje skunde go on time. Kae mibiro yudo ka samoro schools moko nitiere I know of quite a number of schools ma ibiro yudo ka jopuonje mag sirikal tin ahinya ang'eyo. Ibiro yudo ka samoro nitie so many challenges ma samoro skunde moko ni godo ma ok nyal miyo kata ka gi accommodate nyithindo gi to ok nyal sustain nyithindo gi ma nyaka nyithindo gi tiek sombgi. And ka jatend piny Kenya ne golo chik ma kama nonego gol chik ni
Yes, nyithindo te dhi sikul. Nyathi ka nyathi kikriembe. Therefore, capitation fee watero kucho. There is additional money mabende wadwoko ng'owa. Watero sikul. Mondo miyo support nyithindo gi nikech wan gi nyithindo mar vulnerable, mawuok e vulnerable families, and nyithindo gi bende dwaro mana somo. And they're very bright or very sharp. To ka jatend piny Kenya owache blankly. Nyithindo ter, kendo nogol chik. Yes. Kendo ruodhi ne wuotho mar neno ni nyithindo go Mama was right. Mama was right by golo chik nyathi dhi sikul. But nyathino said this all the school yes. To in kaka sirikal nikech iwacho ni ma nyathini. In ang'o mitime mar neno nikech kata mana structures that is school classrooms onge, buge onge, library onge, nyithindo lack so many things moso e somo ni eri mar CBC. Tiselando na ni nyathi nyaka dhi sikul, which is right, but okiketo gigi ng'ama hinyo janyuol nikech ang'o en obiro wacho niya sinilisema watoto waende shule si walienda ma kwenda japima bende pache dhi dimba mani rally neno indi bechako pam malich mokale walienda we will mosanya kowuok e rally no to nyathine ma wacho ni alienda shule oseriembo ni kore pachoga oseduogo pacho moto mo ka en e rally cha en ka chiwo pache wach ni eki yes en adira ni keru nogolo order mondo mi nyithindo tete koro to this school but nitiere gima ne ok otimo kapok nogolo order ni eki ne ok ong'iyo ni nyithindo gi bro survive school nang'o magi so machenro gi dhi makare ng'ino kinya golo ng'ato ni koro dhi an bora na segolo ni en gima nogolo en gi teko mar golo that order omiyo golo that order mar neno ni nyithindo gi otimore na tere school tok ma eno nego beni jokanyo e sekta mar somo osebiro mar neno ni nyithindo gi yudo chenro kaka ginyalo dhi nyime gi chenro gi baso nego beni within this 1 month Keruto no se kata mana chako chenro moro nikech Ruto osebiro ka chako chenro mopogore nego beni osechako kata mana initiative moro mar neno ni nyithindo mancho dhi e school mane ok oyudo yo mane donjo go di school mane odhi e school no gi lwetgi whatever cha ginere kaka gidhi konyore school ginere kaka school fee gidhi chopo ginere kaka 1 2 3 4 5 6 midwaro kuom gige kidhi chakore moloyo rito ma nyithindo giduok pacho kaito koro sani tidhi nyisgi ni onge dok e school ka onge kionge koda school fee dok ma onge gimoro amora is not there and I support the head teachers because gimbe onge ka ginyalo dhi nyime gi chenro gi mag somo mana mag konyo nyithindo kata puonjo nyithindo exactly so someone failed us and that is the president and wacho ni nyithindo no dhi school was okay was good ne ni yo ma edwa nogo ni nyithindo giteo dhi school but no nigo beni by now osetim 1 2 3 nyithindo nyaka ne dhi school poka winyo ni government otemo gimoro poka winyo ni someone is doing something to make sure ni nyithindo go maintain be the school no nigo beni something osebedo done to make sure ni nyithindo go medo be school no Brenda yes when like come on here Kala TV when everyone was being recruited ne onyiswa mondo mi watich no mi watich but the boss ok nyalo wacho ni nasemi teach ti number one nyako make sure ni tich ma dhi timo no yes mosemiya no nitiere gik ma dhi tiyo the gadgets ma dhi tiyo godo go nitiere ineno so man power to en an man ma dhi timo tijno but the gadgets ma dhi timo godo tijno to ne kanye koseketo na to kora ti ng'ato nyalo keti ni kora semi tich ti mondo ibed creative how can you be creative to komi gige tich go itero ng'ato ni mondo dhi odo ni puodho kata okonyi e doyo aito kwero onge how do you expect this person to mondo mi odor puodho ni and therefore President William Ruto ne okong'eyo kingi matutanya number 2 jombo fail was seriously at the MPs members of parliament nitie omenda mathoth magi kwalo and waseneno ka ywak nitiere ywak nitiere kuom jopiny ne kuo nitiere omenda mathoth ma MPs gendi kwalo ma ok konyo japiny gikonyore godo giwegi ineno ng'ato kano pesa no nikech pod odwaro komoro odwani mondo dhi otim godo kisera mar ombulu 2027 na penjo mayom kendo pod abiro penjo kata rach ne jowa moko mawuok e Luoland and I don't want to speak for other people jok moko wuok e Luoland kadwa loso negi nikech I don't know how they coordinate their things but watimo comparison gi jok moko mawuok kuonde mamoko for example king'iyo someone like Ndindi Njoro MP yes no bedo budget chair Mukongo MP Ndindi Njoro approved to Kenyans according to me approved to Kenyans approved to me ni wanyalo bedo gi milone free
education in Kenya. Yes. Free education where nyithindo nyalo mana chulo some like 500 only. Or And 1,000, chenro yes. if he can do that a constituency ne te skunde tema ntiere constituency no. Nyiso ni magi ma nyalo timore e Kenya kae. Pesa is there ma nyalo make sure ni nyithindo somo ma ok gichulo gimoro amora. Nyithindo somo ma ok ging'ang'ana, nyithindo somo ma jonyuol ok othagore. So someone is failing us somewhere in education state. E wach mar somo, e wach mar MPs. Ogiketo maingi somo. Basari, michiwo is only yudo ka 3,000 shillings or 3 to 5. That is a shame. 3 to 5. Leta kaka samoro nyathi some school modhi chulo school fee 30,000 and above ka stimie siling 5,000 ni basari. Ingeni was it 22,000 monego beni masirikal golo. Yeah. Sirikal is it 22 maybe? Oh, no, dudu upon to 17,000. 17 masirikal chiwo the capitation fee. But I mean MP chiwo basari mais 3,000 or 5,000. In the name kipenje to bro nyisi nikech constituency duong, which is true. Constituency duong. Yes. Obro na nyithindo gi bendo yudo matin mano kwatamore. But pesa moko do na chiwo example ni Kisumu County kaendi, especially Kisumu Central, and I'm having no problem with Mheshimiwa Ron. Natural example, Kisumu Central. How many schools are here in Kisumu Central? 63 schools. 63 schools. Around 60-something schools. Less than 60-something schools. Yes. Aeto, ki yudo moko nitire moko ma are well established. In terms of classrooms, any school of Germa seriously. Then other schools are very poor. Yes, there is nothing much midware ngo school de gi midware en mana rangi. Mondo maybe nikech ngeni rangi ka koth goe to luokore orumo nyithindo bingen nyathi nyalo mule kama ko wire greng ma white kama nyalo muto olele neno kela. So the only thing that is needed in such schools gin mana rangi mondo chako bed painted o chako duoge sura ma nitiere ja. To gimoro ni gedo chande onge nikech no gerge maber. To mai mibiro yudo ka millions of shillings, I can 21 million ma Kisumu Central yudo. Millions, whichever amount ma yudo. Mono mar CDF. Mar CDF. What is that CDF doing in Kisumu Central? How many public schools ma wan godo? Leave alone the public schools, the day schools ma wan godo Kisumu Central. Angoma mono Ron wachonia Kisumu Central kaendi wan gi schools para uchiel kod achiel ko para uchiel kod adek whichever number. And therefore what big called free education. We need to look for jatelo no mondo bika wawacho no to koro wapenje rando to lero no ani atiyo gi pesa no yo makama this year alone nyaka ne chakre asetimo gi makama gomena no mar CDF hapa ni maybe wacho ko onge maybe no, but what you example nikech wangi ana ata mongiyo ne ya ata mongiyo in terms of free education. Yes. Urone nyalo wacho ni schools mar in Kisumu Central nikech he needs nothing monyalo time skunde go ko and renovation. Yes, classroom inyalo get. Will you be building classroom every time? No. Okay, bigero classrooms giendi every time. Nitie skunde moko makata mana classrooms go. Okay, wakawa example. Yes. Wakaka example. Ni Kisumu Day. Okay, kwenye watani gero classrooms every time, but maybe number of jopuonjre ma medore skule nyalo miyo maybe get new classes. Good. But new classes gi one you the number of schools. Ginyas nyithindo ma medore. Angoma mone wacho niya nyithindo tema to some day school. Nyithindo tema some day school. Nyithindo gi bedo gi free education. Onge gima kichulo. Ineno nikech nitie pesa mang'eny ahinya. Ng'iri pesa en gi 60 something schools. 60 something. Ng'ato negi 200 and something. Ineno to yudo ko wanyalo keto ma wach ni fine an Kisumu Central kaendi aketo somo mar nyithindo obedo free. Kata mana Kisumu Central kende somo mar nyithindo nego bed free e Kenya mangima. Good. Koro mana chiwo example koro gi Luolando waka. Ai kwa dhiyo mabe kamano bede Lilian Gogo my MP. Rangwe. Yes, Rangwe. Owacho niya day schools te onge nyathi machulo pesa mora mora. Yes. Janyuol omany mana uniform. And kumoro be jopuonje nego ka mabede okanyalo wewe moka wuoye. Mar uniform. Kumoro be jopuonje nego ka everything they want to be picked in school. Kato head of schools
tinde gifwenyo gimoro ni uniform gidwa ni mondo kaw mane school to ki compare bech uniform ikaw e school gi bech uniform ikaw oko times 2 and material is just the same in fact ma school fundi mopogore moko yudo ka materials are even very poor fundi mopogore design is the same material is the same kata ka materials bende nyalo bedo ni pogore but okinyal nyisa ni makoro makwacha koro ni koro gin gitegno maingo ma so mano jopuonj bende kwalo jonyuol jopuonj owe tim makamano nikech ntano ka Keruto nosewuoyo wachno kendo Keruto nowacho ni gibro make sure ni school moro amora miuse uniform bei man malo mokalo bei monego beni use uniform anyalo nyisi one school mang'eyo e Nairobi uso uniform 40,000 but adwa koni uniform President William Ruto nowacho wacha kamano Henry kata ka dhiang'io material mar uniform adhi atwang'o can it reach 40,000 for one student kata 2,000 emokcho kata 1,000 emokcho kata 1,000 emokcho but President William Ruto wacho kama nikech ojatelo to cover up mano was a cover up statement ang'o miyo wacho ni was a cover up statement and I hope ni Ruto nowacho gino ko minute mondo kiko cover up because adiri manya say ni nyithindo dhi e school na gie kika uniform kende ose drain janyuol uniform alone and then uniform ni be first in fact gidwaro ka uniform no the first thing makiyo ka okinyal tieko wach uniform and whatever to kidonje okibed admitted gima miyo wacho ni macho was a cover up statement President William Ruto before he became the president nen jaod bura ma ni Eldoret North donge and weche mag uniforms ko chakore sane mika e school ge ok en gima no chakruok e regime mare ni madango wuok mager mowacho ni jomoko biro ke tim makoch mano kang'eyo kaka the president is something mano chakore nyaka diere ne no kane nonego benino setimo gimoro kocha so macha was a cover up statement onego benia kano bedo deputy president what did he do kano bedo the president koko dwa neno notimo gini ende so macha is a cover up nikech ang'o ibiro ka gini nyaka Ministry of Education ong'eyo gichama chama maber ka bwana edicha kata principal nyaka cham gini board nyaka chame gini jatelo mochung'ne weche mag education e sub county county ineno regional inogi kaila gwendi biro chama nyaka yore kata kamalo kucho gamba gini bende ose matin koro onge kama president nyalo nyiso ni biro ka nyadidi ma jonyuol oseywak e wach ni to japuonj mane ma President William Ruto nyalo chung' ma wach ne ya kaka the president ywak ma jonyuol osewacho japuonj Mr. Henry mapuonjo e school nobedo interdicted nikech overcharge jonyuol gi kawo uniform japuonj mane what do you think should be done e wach uniform ni nikech janyuol onyiewo uniform oko okay ng'eyo uniform oko maybe nyalo kelo different moko no don't ing'eni seche misedhi idhi school ineno seche ma dong ing'eni seche ma calling letter biro obini gi everything the requirement dong obiro ni konyisi ni ya gray kata ok ang'e gima gray en konyisa ni dark gray bwana tinde lony manyasani nitie kata ka am illiterate or maybe aonge simu manyalo dhi e Google go donge tawuoyo gi Brenda moro ma samoro nigi simu tanyise ni ya ng'ina nene to nanga mondik ni dark gray chalo nade why don't I just go to japuonj machiegni ke japuonj ok nyal wuonda adhi japuonj I feel kanyata dok ne school ne matin kaw school uniform is okay because gino bro kelo uniform achare jomoko bro biro gi school ma samoro ng'ato chwange ma mochope chonge ng'ato twang'e mochopo piny ng'ato twang'e mochopo kone okel uniform Brenda, you will never convince I think the best thing to do maybe ka government nyalo come up with strict rule on bei mar uniform ma ok onego kal onego bed schools to charge uniform between 3,000 to 4,000 materials ma bechgi ni malo 4,000 mwisho ma bechgi ni piny 3,000 mwisho obed kamano bei mowinjore Brenda mano uniform achiel kata ni midhi to uniform will never reach even 2,000 I tell you for free uniform ichiwo ariyo 2 pairs now when you add the socks plus the whatever you watch the whole thing the whole package nyaka watch and everything to 4,000 gichiwe school not 4,000 really that's just an example because I'm going to make nyaka watch socks sweater and all that kata de manang'iewo ko tinyalo kalo bei no moso king'iewo 2 pairs nyakikal I just want to believe and nyakikal because sani ng'ini sweater kende is like 1,000 only the only thing monego nyiwe school ma pod awacho the only thing monego nyiwe school the only thing is the school badge apenji ka cotton nitiere cotton yani cotton gi opogore
Kae nanga ma white ma cotton. Yeah, materials opogore, texture pogore. Pogore kendo miyo bechgi pogore. Nitie moko ma mita dhigi 450. But why would school tell me this is the texture that you want? Mondo kik odhi o charge exorbitantly. Ineno. Then twengo is another thing. Bana, you will never convince me. So jopuonjo we ku. Jomoko bro twango straight. That is why I'm saying. That's why I'm saying. Kaji usebiro. Inso don't rules biro seche mimi ya calling letter. Twengo marwa never kido ka in 6 piece. Watching 6 piece. Kai twengo marwa is a school design marwa in twango 6 piece. It should be indicated clearly a calling letter ni one watu wango 6 piece. Kuma yene jopuonji e marach kabisa Henry. Iyudo ka samoro nitiere nyathini moro mane some school ni. Otieko school gi uniform manyien. To nyathini machielo bende donjo. Okidonjo. The same school, the same uniform, the same everything wikawe school kacha. To nyathini moro ni ifaki ko nyithindo nyalo mana luchore godo koro later on kosebiro ja form 2 whatever ka koka koro maybe samoro notinge bag ne moro koro ko biro kode ko kinyalo yien to sama nyathi donjo cha ma pesa tidwaro to rent whatever to jopuonjo ko nyaka yien ni we an gi uniform ma is the same uniform mano kawe this same school and okidonjo go and nyaki chul pesa uniform manyien full. Emo menyisi ni kuoni nyaka president onge makiko wuondwa. President William Ruto knows ni kuo mar school to nitie. Anyway, wari to neno gima ker bro time wach no singo no bro timo. Ada duoki chien matin. Okay. You said something about kawa we CDF. Mina mar CDF kachama ni wuoye. We said something about edoka kipogo ji nyithindo pesa nyoka nyithindo yudo basari mara 2,000 peanuts 2,000 2,500 and whatever. Kasi winjo kiwacho ni the constituency duog nyithindo ng'eny madwaro konyo and whatever. And sometimes anyalo wacho ni omenda mar CDF ni king'iya diera to nyithindo monego yude gin nyithindo ma familia mochando gin nyithindo ma yani jogo mochando onego ng'i jogo mochando ibiro yudo ka jogo mochando diera e constituency no ok oyudo omenda no tibiro yudo ka nyithindo ma nyaka kama jonyuol nyalo kama nyalo nitiere dieri jogo ok nyal moko tero nyithindgi school kendo giyiero skunde madongo ma gitero nyithindgi nikech ginyalo afford tiyudo ka gito giyudo basari kendo gin samoro nduso negi maber do you know ni basari sinduso nyaka mopogore. Yeah, I know. Jomoko imiyo mopogore. So there is no equality e pogo basaris mano wacho ni kaka MPs wa ung'eyo gima wacho na diera. There is no equality kaso be okumi basari ni jomo winjore oyude. There are people who need that support. Like sani nyithindo makoro duogo pacho gieki in kaka jatelo manie gweng' mirito no isetimo nang'o maneno ni nyithindo modhi school nikech sama ne wach mito ging'eyo maber nitie nyithindo modhi school maonge konyruok omenda mar basari nitie monego bed ni nyithindo ge yudo be nitiere ka nyithindo ge yudo konyruok moro amora gidoge kata mana gi 10k kati mondo mi oduonegi go. So enemies priorities mabende wan godo. Yes. Nikech ing'eni ka waketo priority makare to nyithindwa gindi nyalo konyore. Talking of nyithindo ma yudo omenda en adier makende ni omenda ni yudo nyaka nyithindo ma ok onego bed ni yudo. Endo waseneno kiwe kata mana mag basari wang'e kata mana sponsorship mabende timo kata mana nini moko mabende timo sponsorship and maybe support mabende waneno. Yes. Kata moko mabiro ga mang'eny moko adwa luongo nyinge ni kiana ng'ane gini. Ibiro yudo ka jok ma saburo manyo jok monego bed ni gimiyo sponsorship or maybe such kind of help. Gin jok moko man gi nyalo. Henry naseneno group moro moko biluongo nyinge kamiyo ji sponsorship. Kae ticha kiwacho ni ing'ini sponsorship imiyo ng'amo chando. Kae to this sponsorship idware registration. Now I was just wondering, registration for what? In fact, they wanted you register with 2,000. Koki me sponsorship. So achando aongego emomi adwaro konyo. So I register for what again? So Brenda, ubero mateka ahinya e weche ngini mago mag somo and ana feel ne onego bed ni the best thing je skunde wagendi obeda free right from primary nyaka secondary mondo mi kik chandruoge mwaneno ge koro kik wachako negi kendo. Yes, we are advocating for free education for everybody. Yes. Chenro aprontiere weche go mag somo. Somo manyien manyasani manokelni eki iluongo ni CBC, CBE. This CBE thing is a problem. Yes.
Number one, and a lot of challenges, and the only biggest problem any the government okudwa yie. Yes. Ingeni samoro bende yie gimoro ber. King'iyo kaka jatend migao mar somo osebedo ka wuoyo, Migosi Julius Ogamba been following kaka osebedo ka wuoyo. Odak ni everything is just okay. But they know very well ni CBE is a problem. It's a problem because number one, there's lack of teachers. Moso is kudewa mang'eny. Why do we have people ma o train monigo beni konyo in nini? But the government okoka opatik mondo mione ni med kwan mag jopuonj. Moso ahinya ni somo mar CBE ni eki. It's just a problem. There's lack of teachers in school. Mang'eny bro ka some schools like I know of a school mane nigi one japuonj kende. Kuido ka this one japuonj emonigo beni emakonyo, like it doesn't even make sense. Number two, CBE there's lack of material like books na kuritiyo godo chenro mag CBE ni eki. There is lack of material. Nsa waneno kanyo ka kata mana nek mwenyewe was crying ni kalore gi pesa matine magiyudo ma onigo bende gichapisha godo gik machalo kaka buge and then the page and whatever, nek nito to ne giyudo pesa matin, pesa ma government miyogi mondo mi gichapisha godo gik madwarore moso ne somo mar CBE ni eki. Nyiso ni nitiere shortage kamoro. So just problem nitie kamoro. But what is the government doing? The government is covering up everything. Yes. Yes, the government is covering up everything. For example, Julius Ogamba kancha wacho ni 19 they are very happy 98% of nyithindo mano donje grade 10 osedonjo. To kong'iyo the real problem to weyo. So sani koro ka nyithindo dhi dok e school ka koro nyithindo moko dhi chuno ni mondo mi owe dok e school kaluwore gi pesa omenda midwaro and whatever. Will they still brag ni 98% ni school? Penjo maduong' mano nego bende gipenjore ni 98% osedonjo. But 98% be gidhi maintain bende school. Ok idhi bet. Ok idhi maintain bende school. Yes. Nikech waseneno clearly ka nok mar omenda kata onge mar omenda ma bende jonyuolgi onge godo dhi chunogi ni koro kidogi koro kendo gibed gi jonyuolgi. Omenda ma bende sirikal chwalo ne nyithindo e sikunde bende ok chope thuolo ne mano makare manyalo miyo jopuonj bende go kwandgi ni to omenda ma omiwa ni ere kaka dang' wa balance godo, nikech number one, school nigi a lot ma bende gitimo. Exactly. And iyudo ka mondo mi manage a school ok en tich moro mayot ahinya. Idwa chulo the suppliers, nyithindo gi nyaka maintain gi nyaka gimadh nyuka ka en nyuka, ka gin nyaka giyud gima gichamo. Nyaka giyud gima gichamo, nyuka, kuon, gik machalo kamago endi nyaka giyudi. En magi endi nyaka ang'e many suppliers. Suppliers gindi nyaka ang'e awadgi the tender, seche mise awadgi the tender gin gibiro supply gigo endi, you invoice them, you do 1 2 3 gi kodgi. To kagike payment to koro the capitation fee and any other thing masamoro the support ma school imiyo kowuok the national government koro ok nyal chopo on time. It means niya that supplier mane miyo gi cham dhi ng'ado cham koro chak supply. Seche mano timore nyiso ni koro mogo ok nyal yude school ni eki. Seche moko ok nyal yude school ni endi nyithindo biro ok nyal chiemo. Seche ma nyithindo ok nyal chiemo somo onge. Seche ma somo onge nyithindo biro gomo. Seche ma gomo nitiere nyithindo biro wang'o sikul. Seche ma sikul biro wang' magi gik makelo ga gomo mang'eny mag nyithindo sikul. Seche ma nyithindo gomo ka mosomo chopo ga third term because already one, the school is overwhelmed. Two, there's no capital at that time. Pesa matin mane maybe government no se miyo gimbele kanyo ne gisitiyo go whatever. Edo ka chiemo tin e school. Inga mo high school, you know this. Chiemo tin e school moso third term. Third term akoro school di lor kairi. Edo ka chiemo tin e school, nyithindo are starving. There's a lot of problems and frustration. Na mai makelo ga gomo mang'eny. Miyo akoro nyithindo gomo and whatever e pacho kairi. In fact, hapo iwacho point. Yeah, koro bedo matek ahinya nyakoro moga jwang'. Government noko ikore maber ne somo mar CBC ni. Mane gima nyalo wacho according to nonro matin asetimo kata kaluwore kaka weche dhi. Gini nyalo bedo norok ni kode to keta ni koro wadhira sanga. Simiyo gani wadhiro sanga wadhi. Gimidhira dhi en gima kata ino ki yes kode, but if you need there's nothing you can do. So idhira gimidhira jidhi because kakoro CBC ni ki compare godo gi 844 mane wantiere. It's a more practical thing. And then we lack facilities more of a school. We lack materials. Nonego bedi by the time mane chako CBC eskunde ma pacho kairi
to the government no say korema kataka gin laboratories kataka gin whatever which was needed for this form of education to be successful. No say team. No ni gobeni government no say gelo libraries, laboratories, bugo seket. Gima moro say kiwachani we are ready for this thing so that kitma is a more practical compared to the last one. Ema koro buge onge jo pointing so manyi so ni ana feel ni government mo failwa as Kenyans. Kama nenya Brenda. Lakini nyuri mana wache taken ni nyocha. The CBC kapo gobile the CBE. The CBC ni endi ne onego beni chakore by 2025. 2025 kama onego beni korone chake CBC. Manyiso ni the pioneers no onego beni ne chako 2025. Kukane waringo kod CBC. And Amina Mohammed advised wachakore gito some program. Yes. And the teacher ne luongo wa makuru ne keto wa piny program. Yes. And the teacher ne luongo wa makuru ne keto wa piny kuru kaka the staff to ogokuru kaka the staff to ogokodwa mbaka unyiso kaka that to some program and ogokodwa mbaka unyiso kaka that to some program and I remember Mr. Kawa and Madam Umi getting for that retooling negide program mar to some negichako the program mar to some. Yes. So one kaka jomane implement the program ne one bene need wogi nyiso kaka onego bene watimo mondo me this to some program thing odonjenwa. Later this thing no fade off